1,000 for 3. Yeah. 330. Iwinjo? Ng'ani koparo ni 330 moro nitie onyalo kawo ka to kendo wuok odhi kacha kendo wuok odhi kacha. Tich ok tire. Ogudu ba oroko moluoyo. Koro kodhi kama makocha. Kodhi kamoro to golo mar Jubilee to dongi mar UDA. Kendo kodhi kamoro golo mar UDA en gi mar DCP. Tiende ni economic activities matimre kacha. Ma sustain gi pile pile ok dhi mbele. But gima temporary, gino mamna masane monyalo kawo to kiny onge konyruok moro amora. Okawo sani. Iwinjo. Koro mago bende nitie. Lakini gima ng'eyo ka ok wan safe kaka daktari nosewacho. Siasa ka ok watime e lwasi maber. To mokwongo yuto mar oganda mar piny no bedo marach. To kata mna yuto mar sirikal timore nadi bedo marach. To remember ni ka yuto mar sirikal bedo marach nikech gigo mwatimo activities mwatimo kata economic activities mwatimo. Ema sirikal be bire to ka osuru pile pile to timore nadi to gero go piny kata choro go chenro margi magikete budget. Ka ok ginyalo yudo pesa no nikech lwasi rach kata insecurity nitie, siasa rieka marach. Ang'ono matimore? Emibiro winjo ni sirikal koro miss targets mag collecting revenue. Kata tira ni ok giyudo pesa no mane gichano yudo mondo giriemb go chenro marang'o mar sirikal. Koko yude kuom japiny. Itimo nang'o? Idhi hole oko. Ko hole oko Lydia. Emiwinjo ni koro debt burden bedo timre nadi omedre piny. To komedore piny, debt burden iparo ni ng'ano matingi en in gi an kaka japiny machulo osuru. To ka debt burden no medore. Tiende ni kata wan mawende yuto marwa koro timre nadi bedo manyap. Tiende ni ibiro yudo ni kaka koro chien kacha nyiyudo ni ka sirikal ochoko siling 100. Tewi siling 100 ni siling 67 dhi chulo osuru, dhi chulo gope maoko. Kore ka 33 modong' cha kore ke ng'iyani to ere kama otimre nadi seche go osara nitie, seche go idwa ni dongruok be mondo bedie kendo giringo gidhi mnaoko. Tiende ni gowi nigi cost mare. Koro tiende niya, kwago siasa marach mokelo lwasi moro ma ok ber man gi insecurity, to kata mana sirikal ok nyalo yudo gino monego bed ni giyudo e Uganda. To kok giyudo gino monego bed ni giyudo e Uganda to gidhi holo. To ka giseholo to wan ema pod wadhi chule. Sama wachule ni gino midwaro kaka japiny ok dhi timoreni. Kata osuru bende medoga nikech waseneno kama ok samore medo ka piny dhi marach timedo osuru, gik moko nitie mikelo osuru tikete. Ng'ano machulo japiny samoro koro kidhi nyiepo to yudo ka bech mwandu otimre nade omedore. Sama bech mwandu omedore tiende nang'o? Ngima oridore. Tiende ni purchasing power kata mar pesa ni ma in go siling 100 ka nitie ga gimo nyiew ni ga moko koro chieng'no to konyal nyiew ni moko. Koro ka siasa rach, ka insecurity nitie, to mokwongo wang'eni kama insecurity nitie ni activity margi, economic activity margi anang'o nyalo dok piny. To kodok piny yuto margi rach. Ka yuto margi rach, sirikal ok dhi yudo gimo nego bed nochoko kuom japiny. To ka sirikal ok oyudo, gidhi holo. To ka giholo to tiende niya ngima wadhi bedo matek nikech nyaka koro juogwa, to kosejuogwa highly to bech mwandu medore. Ka bech mwandu medore ka in gi siling 100 ma in gono ko kauni ga moko to koro tiende ni nyaka kata skari kwata mare mitimo nadi emidok ge ot. Mano kaka nene. Erokamano ahinya CPA. Adwa dhi e kaunti ma Kisumu, nitie joked ne oganda ma bende twak ewi wechego mag ratiro mag oganda. Wadhi Kisumu. Nikech machiegni kinde mosekadho matin waneno ka jatelo mar migawo mar TISA ne jomoko biro ofis ma Nairobi ka gipenjo kuma intie. To from what we have gathered, they were basically looking for her. Gine mane gimanye mondo gimake gilal kode kata gitim gima kwapari en gima ber. Koro wan gi luoro tok mano kende waseneno moko mosetimre chien kanyo bende ma ji olal, moko bende olalo ngimagi. So mane luoro ma wan godo mathoth. Kwayo ne sirikal en ni mondo giket gi improve security. Gi improve security mondo kik joma tiyo tijgi kaluwore gi chik bed gi luoro moro amora. Mar ariyo, wakwayo migepe duto mek sirikal, IPOA gini ODPP mondo gitim investigations. Wadwang'e ni joma timo
maundu ainagi gin jomage. Who are they? We want to see investigations being done and arrests being made and arraignment in court being done and prosecution being done without any interference. In case gingeyo jogo, it is their duty to find out who are those people. They have the capacity. Koro wadwa neno ni mano mondo timre. All we are asking for is that we have the Independent Police Oversight Authority. Gititijgi. Gine ma ginyalo nyisowa ni shida nitie. Ginyalo nyisowa kuma shida nitie, kantie jomonego obed held responsible, migao mar police. That is their work. So aipoa mondo titije. Kaluwore gi chik mar Thurwaka. Kamano. Viva comrades, viva! Viva! Power to human rights defenders, more power! More power! Down with the HRD intimidations, down! Down! Abash HRD intimidations, abash! Abash! Viva the people, viva! Viva! Ma kanyo gin jokedo ne oganda Nyakwaro Gajwang' gintiere e twak no motenre kod ywak ewi lwasi marach mar rango ratiro mag oganda. Aduoge studio kae, wantiere kae gi wendwa podi Seth Adera en ja ohala. Seth, ntiere okenge ma sirikal osebedo ka kao mago mag chulo jo ohala. King'iyo sani, bende paro ni lwasi makare mar ohala Kenya bro gik kama koro ja ohala nyalo bedo ni ng'anyo nitie to loro dukane ang' oduogo yude mana kaka en no, nikech ang'eyo ni chudo to ok nyal tim pile ka pile kata sa ng'anyo ka sa ng'anyo, en gima samoro ok nyal timore. Erokamano Lydia. Awinjo kaka CP owuoyo kendo awinjo kaka daktari bo wuoyo. Ng'anyo masaka sa matimore Thurwaka kata Kenya ka semiyo jo ohala kasara sawa. Niwera aparo ni en misingi kata mise mane jo siasa oseloso mar political environment ma Kenya. Niwera chon ng'anyo en democratic mar ng'ato, en demokrasi me you can do it peacefully. Ma ok ochuno ni nyaka iketh mwandu ng'ato kata itur duka ng'ato. To gimomiyo ang' ojende gi kata wetewa gi tur duka mondo gikaw mwandu mane dukana gidhigo en ni jo siasa no introduce gimoro Kenya ka mosebedo katiyo for decades. To onge ng'ama dwa address wachno. Jo siasa no introduce ni politics ma Kenya kata ma Afrika giketo jopiny ni winjo information magimiyo jopiny gigi ok gitgi. Koro ibiro yudo crowd iwuoyo kodgi but uwinjo wachgi iye nikech awinjo kowacho ni 1000 for 3. Koro kionge mano kata in mana agenda maler ma kawuono idwa keto Kenya bedo Singapore, ng'ama nyalo dewi onge, en mana ni omera wuopeyo mondo itegri kodwa sarach time rach ideko ikethonwa sa Bodwa ringo dhi winjo ka girwako guda dek, rwako Jubilee, rwako NASA, rwako ODM go. Koro en gi gigo kanyo, koro kosegolo NASA no oketo piny odonje UDA. Koro wach agenda ni peyo. Koro siasa mane jogo introduce no osekelo midhiero maduong' Kenya sewaya. To jo siasa ogogo gin giwegi pok gibedo gi nafas makende mondo gi address gino. Nikech gite mane gikelo gino. Kaka gidwa address gino mondo kik nyithindo gi tur duka, wetewa gi kik tur duka. En ni gi create job opportunities ne nyithindo gi, wetewa gi. Giwacho ni okay, kakoro mae gima timore. Kenya ka wan gi resources maber. Winjo ka CPO kwano maber ni malol kalau kacha chak nyiedhore sawa. Chagno nengo ne nogo piny ni pangla. Ikawe gi nengo motho siwaya. Waru akuchucho. Waru chamore Nairobi ka waru no almost 50% mag mine chamo waru matindo otesi ni chipsi. Gichame. Ochamore taon kama kiwuotho Nairobi ka chamore Sipuap kata mana kaluo kucho. Nengo ne to chalo nade kuom japur. To ng'at mondiko jopurgo ento dungen gi jok mondiko kaka workers ne jogo gin gi yudo pesa di manyalo loko ngimagi mamiyo kata nyathi kotimo form 4 to oko wach no dwa ringo ji biro bedo congested Nairobi. Wacho ni okay, anyalo chako farm na moro dala ka apidho waru, apidho tungu, apidho alot. Talot ni wan gi market makata sirikal oloso strategy kaka market ringo. Mano otamo sirikal. Koro mano emamiyo
jomaundu ang' ni bedi nikech sirikal achiel ni oblem ni nitie josiasa moko ma oro jendego. Koro wawuonde ni kaka wan kani, daktari ni president, an jasiasa mapingi, owadwa ni be pingi, Lydia be pingi, aoro jomaundu. Ng'ech king'eya nyaka kama dake. Ang'o mamoni ka in gadiri ni an kaka an Seth ma nyakwara dera kama na oro jomaundu. Ibi oda ikin nyakwara dera iketho gini kori ketho kama kori gikene. We gini wadwa ni walos turwa. Kugik sama wadhi ringo, waringi, wena thuolo ane matiyo sane. To kori winjo ka ng'ane wacho ni Seth ema nooro jomaundu ogo joka. To daktari be wacho ni ne en CPA. Koro yudo ka en tuko yieyo gi nyambura ka. Koro ng'at madwa kawo responsibility mar yie gini onge. Wan kaka wan johala, sama ibiro miya ohala kamitiye, jo insurance biro iri. Mano be another branch mar sirikal mosesando wasiwaya. Kendo aparo no winjo ter chik more parliament ni wadu away with insurance. Kama cho wango duka ni, in kiti duka ejipanga. Ningeje insurance sami ng'ade gionge expertise mabiro timo investigation ang'o iwuoyo kodi maber koni gino koyudo chandruok omera giwuoyo makin nene ti woni en wadgi Yesu sie we chandruok uwuogi kore kidwa ore engineer idwa ore jok madwa biro timo investigation iwacho ni kia samoro kama no timo no wiring mano timo ge substandard cable unemnu bedo cause of the problem ikoni surely kaito nini ndeu digotieno to macho muche town sama ne gimi insurance asmoro bedo kod kata igadi insurance ichulote koro sirikal gi migepni magiset around them en olevi go kora mamalo koro sirikal ema no introduce gini to sama koro gikeni to winjo wabed mondo ji wuo mondo bed gi national dialogue moro to josiasa obeda ne kando gibed piny giwinj wachwa. Erokamano Seth duogo iri wadhi ol kalao mondo awinjie twak manochiw kanyo gi Sami Waweru Ngotho mano goyo mbucha daka machuok kende mokadho. Live view. I think it has been said as a president that we must introduce myself. So for the record, my name is John Metho, the Secretary General of the DCP Party. And we are here to accompany our candidate, the Honorable Sami Douglas Kamau Waweru. And the process so far is... Mano kanyo en twak mano ageno yudo nyakonwa jongo gomo sainya kuom ng'ikruok e wechego mag tudruok hang'wa winje kendo kaka network makamano daka machuok kende kwaseloso yorewa mago mag tudruok. Setho kang'eyo ni pod ne nitiere gimedwa mede wi wach mane wachocha. An gi wach madwa medi. Sirikal kata josiasa midhierni ma wan go Kenya ka gibedo introduce gi josiasa kata sirikal. Ningeche office mar ker imiye intelligence report okinyi gokinyi jok mane regional security manitiere jok mane security sector miye information mora mane Kenya ka ang'o mamone bedo piny to wach ni kaseth ma jatend kweth mag jomericho makane uru Seth no njia ne kele ni uru ka endi kapok otere kata do wapenje wanone kata unone kapok undiye pok undhune ningeche wawinjo ni jomoko lal to ok yudre mondo penj Seth ni to in jomaundu gi ang'o miketo gi sando johala mag aswekra johala madongo dukni gi turo kasa ng'anyo ang'o mamoni ng'anyo mondo iwach wach mapong'o korino ningeche wach nyalo pong'o kor ng'ato iwach wach mapong'o korino
to sirikal oloko ng'eye ne mano kendo ningeji kata sama ipango ng'anyo gin gi information mimiyogi ma internal ka ming'isogi ni joma pango ng'anyo gi ma e paro madhi timore to inyal miye rieko kaka ker nikech ong'eny gi advisors owacho ni okay kama ni gima timore to waket security measures mondo kik jo ma achije ma lwetgi boyo ma gin chuny kuo nyuolgi go ochand jo ohala mano tamore kuri winjo bani yo ng'ane mane jasiasa ma opponent ne ema nooro jogo mondo tur dukni ji ati ka kori koni okay koro kare maknwa go irwaknwa go iye mondo koro ochulwa useneno momaki koro iyudo ma ka jo ohala odong' in miyudo kidong' wendo Jerusalem kendi koro mane chandruok ma wasebedo go ma onge jasiasa ma wacho adieri ningeji ka nitie ma wacho adieri to mawarwa onge go Kenya gitin ka nitie ta achiel kata ariyo koro gionge pok wayudogi to gine joma kowuoyo e TV kama kata komiye thuolo e public space kata liel to konchiel ka en kor kanisa nyalo dikore okoni jo kanisa nika to komiye thuolo moleng'ore maonge kata mbele altar kowacho kata nyathine king'iye tikoni ma wuonwa kata ma minwa koro wach mowacho no owacho gima opposite gi gima chunye wacho tiende no jamiriambo koro gik ma giwacho kata ni koro ipango kaka idwa chul jo ohala sama wan go ni nitie mine mimedo pi Kenyatta ka mano wende ni gi okethi e ng'anyo mar 2024-2025 pok ochul gi nyaka sani mamane noholo loan mondo yawgo duka mar botik mondo usi mar rwako men onorwako chuo nouso lep chuo duka neno nokaw lewni tete momuk nyaka dhot jogo ting'o dhot odhigo ni nyaka sama wawuoyeni CCTV ting'eni wan go town ka CCTV mako jogo onge ng'ama osemaki mobiyo ng'ise ni Aledia ng'ane mane oturo dukani erogo kata oterni ga e court kurikoni koro mondo miye garama mar dukani nigi stock mar pesadi dukani noting'o pesadi kanyo mondo ing'e ni chuli nang'o onge pok otimore koro ma sirikal riambo. Erokamano. Daktari iwinjo kaka Seth wuoyo kaka ja ohala achiel kuom wechego mag arita mane ogai mar obila Douglas Kanja oyango ne gisechwalo Olkalau gin chakla 4 moting'o pie mikiro kuom jok ma dipon nyalo kelo tulo kata 4 water cannons ne gin gi GSU modhuro anti-stock theft unit bende gioro kacha kaeto bende nitie DCI madhi fo negi maling'ling king'iyo kit kaka ne giwacho ne giketo wechegi mag arita kaachiel kod obila moyo 1,000 kendo polling station ka polling station ne dhi bedo kod 2 kaachiel gi 14 moko ma pononi rayo to wuok to ginyalo konyo king'iyo kit kaka giketo arita Olkalau be paro ni ponono ne giyiero keto arita makama e pacho ka yiero mabiro to nyalo golo oko wechego maketho mwandu jo ohala anyati kindego bende koro ponono ni tungni obede kinde mag yiero. Erokamano ahinya Lydia kuma kaki kele no abena neno the kind of security kata security personnel mano bedo deployed Olkalau anyalo chako kawacho ni en a normal thing en gima normal mondo mi oket arita sache mitimo yiero kata king'iyo yiero maduong' mwasebedo kaegi usually nitiere polise mabedo deployed polling stations moko ntiere mana mawuotha nyalo ng'iyo joma undu kata joma dwa kelo weche moko dhi kare nitiere bende group moro mantiere koro tallying center koro polise mano bedo deployed ka I think it's a routine thing ni mondo ter police usually kata na general elections no ga kantire GSU biro kanyo gitemo pull from all these sources mag police gi department of police mondo mi gikela rita mar kwe kunde ma itime yiero gimomiyo sirikal para gimomiyo ne gidhi to that extent en gik ma osebedo katimore Olkalau in the past few weeks nyaka ne wach campaign chakre gin acts mag violence mosetimore mag kata ji owito ngimagi koro paro ni mano the kind of reactions mano miyo
gichopo mondo mi gikete arita mar kwe style mane gitime cha. To most importantly penjo mipenjo en ni to kapo ni ginyalo time kama be wanyalo bedo gi a peaceful election. Ingini Olkalau is a constituency. To sani Olkalau ne ma sirikal focus on. One of the things ma ok nyal timore ni ya kesa mitimo general election mokwongo polisi gi ok bi bed enough to an extent minyalo keti the level mana neno keti kachacha. Gima important ma nyaka jowa wangi koro kaka jo Kenya en ni mondo mi wawegi wabed mana wabed the security yani ini won ngi about the security mari ini won cha. I think ni adwa connect gima Nyakwaradera wacho ka to gima CPA boso wacho kayo. Igene kingiyo issues. Pole sana daktari, ang'eyo ni ang' odwogiri. Wadi achiel kachiel Olkalau wawinji twak mano chiw gi jachung' mar DCP Sami Kamau Waweru Ngotho mabende network kanyo kachiel gi John Metho Muhia mano en senator ma Nyandarua. Waikore mar mi twagno Nyakorom Gajwang' mano kanyo en twak mane wageto mondi winjie kaka no wuoyo bang' luto ombulu mare mane en jachung' ma DCP Sami Kamau Waweru. Aduogo i daktari ang'e na ng'adi ka ne dhi mbele gi chiwo pachi. Erokamano. Ya gima wacho ni gunism kata maundu mane siasa ma Kenya ka okochakore kawuono. Hapa ni kuom joma tindo to ginyalo we ni en gima nochakore kawuono. The kind of siasa mosebede Kenya ka en ni ke in ja siasa ndalo moko nitie wuoyo gosip na moro iso ni asebet piny mang'eny kora da chung to nyisa ni omera gidwa chung nyaki many vijende nyaki many goons iwinjo nekech siasa mar Kenya ka osedhi to a level ma okwa yombre okwa compete siasa gi ideologies. Wa compete ni to goons marom nade minyalo attract. Yeah? Koro it is your goons against my goons. And siasa mosebedo siasa marach. You remember the days of Baghdad, Makisumo, the days mag Jeshi la Mzee, the days mag Chinkororo, the days mag Mongiki. I mean, these are not gin gikma koko waneno gi kawuono. Koro I think ni kaka jo Kenya onego wachak paro ni to ere kaka wanyalo loko kitwa mondo mi wakel kwe mondo bi kwe obed kuonde mwantie nikech mana kaka CPO sewacho gi Nyakwaradera kae ni samora mora ma koko nitiere piny kata mana seche ma siasa gin siasa ming'iyo gi maundu gi ketho gik moko gi nek and all that, the picture magini miyo other countries kata investors mano ne ubinyalo biro invest kumwa gimiyo gi picha marach. Ginyiso gini wan joma hostile, wan joma ketho properties mag ji, wan joma nego ji just for the sake of siasa. Kora pani gini disrupt weche mag ohala mang'eny sana to mana kaka ni winjo CPA ugole from the whole circle mochopo kuma wacho nyaka kaka loss ma government yuda and all that. Now that is the reality on the ground. Niki giduto te at the end of the day podo budugu ni nyaka in ng'ama noko timang'o ng'ama noko dhi ong'anyo cha. Yeah, sama Nyakwaradera o lose property nature. Ingeni gini they affect the whole government ok dhiro tax nature. Seche moko en koro bete oto kodhi kata na tijno. Ineno to government o rely kuomi. Yeah, sama koro wabro dhi calculate GDP CPA bunyisi GNP and GDP tiyudo ni koro sedoko piny for that particular year nekeche Nyakwaradera and several other people okodhi e tich. Yeah. Koro gini I think leadership mar Kenya onego chak ng'ini ginene for example people joke ni awinjo ka josiasa moko wacho ni tarik makama wabubedo gi holiday. Yeah, you think ni mano gino affect serikal kende gino affect wa sama this country for example Nairobi ka ji okudhi teach the whole day. It's a serious loss to joala, it's a serious loss to individuals, it's a serious loss to government. Kamano Rokamana henya CPA nwaneno ka
Linda Mwananchi ne ntiere Kisii Keumbu nomonjgi ka polis ochung' rango akia ni ne en helpless noonge nyalo akia kuma ne gintie to nok waneno ka polis donjore gi jok mane monjo jogi. Bedo mar obila waneno kaka otergi Ol Kalou kwan modhuro. Bedo margi bende nyiso tie mar arita ahinya e wechego sechego mitimo yiero kata e kuondego bende dwaro ni mondo oketie arita makare. Kech samoro inya yudo koketgi mang'eny kama to samoro nitie kweth moro nyalo kelo tulo to samoro nitie kaka ne gipangore go obila. Ntiere weche mosewach ni moko bende obila chung' to ng'iyo ang'iya gima gitime onge. Bedo nade ka? Nini iwacho ni disha ogwang', disha gweng'. Walanto ok an expert e yore mag security, tanyalo duoki niyo. Ing'eni ka oking'eyo ni who is wrong kata ng'ano marach to ng'ano maber. Tibro yudo ka polis be sama ang' gitimo gimoro. For example, nitie jo mahundu mantie, minyalo ni mato jo mahundu. Force midhi react go, kata force midil go gi jo mahundu. Kodiochieng' orumo tinene nang'o. Inene kaka excessive force, tindeni teko no momono, koso teko no makare. Nikech ibro yudo ka sama ng'ato tho, police otiyo gi what is considered to be excessive force. Like kaka an mwananchi wa kawaida. Abro neno ni sama no mano excessive force. Joka noko mi democracy margi mar ng'anyo association kako onego bed ni gi associate. Gima bro bire wang' japiny kata mibro wachi kang' lese kata media osegolo ni Keumbu ne jin siasa ne ntie to ji abich nowito ngimagi. Go down ni to ji abich gi ne giwito ngimagi nade. Police emotimre nade ema onego gi. Automatically police koro bedo ng'ama rach embele japiny. To police bedo ng'ama rach nikech kata kiwacho ni Linda Mwananchi gin gi wafuasi maggi. Sama ne gidhi kanyo dong gin gi wafuasi maggi mabende thoth. Ang' jogi biro kawo polis ng'ama otimre nade ng'ama rach. Koro either way atemo wacho ni kati nego kati tiyo gi tear gas tiende ni riro malungo wang'. Podi biro wacho ni tiyo gi excessive force. Igo ng'ato ogo kata ng'ato bonde nikech samoro otimo gima ok ni kare. Itiyo gi excessive force. To gima bende kendo duogo bedo malit en ni kata mopogore en ni sama ng'ani osetho, pogo ni ne en jalinda Mwananchi kata ne en ng'at ma chapo jolinda Mwananchi ok yot. Nikech kata mana jolinda Mwananchi koro bro kawo gini to tiyo go kisiasa ni supporter marwa motimre nade ema ogomo negi. Yet police to react kagoyo ng'at matimo gi nade ma chapo gi cha. Koro at the end of the day kaka information soda gi kaka wa consume information about police gi gima otimre ground otimre nade opogore. Miyo gini ng'eyo ng'ama ni right gi ng'ama wrong be otimre nade tek. Koro samoro ka police no neno gi wang'e to samoro they were practicing restraint. Yeah. Like gitemo restrain mondo kech moko nosechwal nyaka doho kinde mokadho. Nikech police bende is not above the law. Nitie ng'at moro katoke aipoa mi winji wacho cha. Bende ng'iye kaka odachi gi japiny. Mobi inyalo kete piny mochen explain kaka gini otimre nade otimore. To kata lisasi koyudi dong inyalo timne forensic iluongo ni forensic what analysis. Mayudi ni gini owuok e bonde ng'ane to bonde ni ne ni alwet ng'ani to owuok e stoma chalo kama sama chalo kama. Ineno. Koro iro ni ng'ata achiel oting'o baden mar gima otimre Keumbu as ahol. Koro samoro bende ng'iyo japiny kaka timore bende nyalo bedo ni police base nikech police be dhano to in gi mogo ma you should protect. Ineno. Koro ang' ipuk moki nikech Linda Mwananchi anie ground to jomoko aloge jomoko bakidi. Koro samoro nitie ma we count losses politically. En mnani kahie to serikal onego bed ni keto arita kwe machon. Osiepa ni owacho wach moro ni intelligence. We should be consumers of intelligence. Onego bed ni intelligence kata information rarieko mag ground nyaki kungi ni. Ang'ene giyudo. Giyudo. To serikal be kiketo serikal be kabetie.
sirikal iketo kisiasa. Ube ok kawe kama tirenje. Ube ikawe kisiasa. Masama linda mwananchi bidhie ground. Linda mwananchi kwa ng'eyo gin jogo mapinga ng'ono, sirikal mantie. Sirikal bende siendani kisiasa kanyo gibenye ka gi compete politically. Tiendani ine sirikal to pod nyaki compete. Mondo retain sirikal. Kata mondo ube pod ubedi yeye. Linda mwananchi nyaka gidilgo in one way or the other. To linda mwananchi be nyaka deal gi sirikal nikech gibe nitie image mage watimre nade ma nyaka gichorne we are strong. Kama rueth ariyo gore ang'o matimre? Lum hinyore. Koro analyzing security issues manyotimore Keumbu anyisi ka chako ni ano kan security expert but ami kaka serikal ni yeye to linda mwananchi ni yeye. To ka serikal ni yeye, serikal nuru jogi main police nyaka rit moke mano mokwongo. To image dhi wuok nango, for example kalinda mwananchi no chako gi Kitengela gik manotimre wang'eyo ibiro wacho ni ginego jolinda mwananchi anyisi ni jogi pogote ka giserado piny kacha ng'eyo ni ma jalinda mwananchi monegi ng'eyo ni ma ng'at ma dhi hinyo jalinda mwananchi monegi tek and jalinda mwananchi gin koro gima ginyalo dwaro seche go en oporo toke kanyo onegi jowa. Koro ata paro ni to make it safe gima police nyote mocha samoro be iweyo gino bet kamano without nikech inyalo wacho ni problem nyalo bedo matin to kaka i approach kata kaka solve kata kaka idwa ni tieke nyalo miyo bed maduong' ka got kata nyalo bedo maduong' ka got to kaka face problem no nyalo miyo bendo chako duogo bed mathin molal. Koro approach be is always very important. Ero kamano. To kamana henya ero kaka iwacho ni sama ruedhi gore to nitiere lum mainyore ka inyalo paro ni achiel kuom gik manotimore en tho mar rawera ma ja higni 36 Vincent Osiemo bende David Maraga gi Edwin Sifuna gechegi nokethi nyiso ni kethruok thoro bedie Nyakorom Gajwang kindego bende koro tucho e kindego mag mutni mag siasa. Seth nitiere kweth moro ma thothne wayudogi e chuny boma ne antiere e chuny town chieng' mane rawere odhi modonje parliament ne antiere kanyo in person. Tanyalo paro nitie kweth miyudo ka gin giting'o runge marochere to giluongo ni business community magi jo kamana ahinya. Asebedo gi chandruok maduong' ahinya e town kanyo. Wambe karwa ka mar ohala ka wan gi siasa machalo mana siasa matimore mar Kenya kanyo. Ningeche ne wayudo jomoko ka noyierore ni en chairman. To i chairman deni ok nong'iswa ni ng'ama nade moyiere. Koro ng'ato noyierore omiyore batiso ni en chairman mar business community. O business community no ayudo ka gin ojende moko ma wigi oyugno mang'eny gilokoro yier wudo yugna. Ok wawinji kata igi kanyo kibiri penyo to Seth ni johala ka bing'e akiae. Koro giting'o runge to moko to wang'eyo moko makanga neno mapango kama gera mapango geche mago mbao gidhurai mbao dadora mbao gin kanyo ni geche e dhudukni wago ema ginde gipange gechego. Koro gichechi ni kaja dukane otur dukane to kinyo ok ne wayud kaka wayudo customer matimore nade mabedo ka nikech wamiyo gi space mondo ka gikelo ji ng'ato lor to ng'ato ne ni ng'ane uso chae gi rabuon, ng'ane uso electronics, ng'ane uso gima nade, ng'ato uso cameras. To nitiere seche makanga go kata kama gera ka uthuolo no eka nitiere jomoko ma gin giwalore ma gin gidwa ni girad gi jong'anyo. Koro sama ji ariyo gi oromo en conflict of interest ma ng'atcha en odwaro ni jokaka koro mar parliament cha mane ji dhi e parliament macha jok ng'eny jong'anyo ne nigi interest achiel ni finance bill mokel cha ok gidwar ema ne ging'anyo ne. Koro jomoko to feel like ni jogi koa kacha nikech ng'amo miyo gi chiemo madwa support ng'anyo ni ok wanene kowuok moyiedhore ni an ta support ng'anyo ni abiro bedo responsible kaka ji chiemo gi kaka ji metho. Adier malelo mar Nyasaye ni joka kosechowuok awuok kucho sama ji duogo
gino ok kethre sama ji ng'anyo. Sama wabe en twende sote, chalo wer moro ne wawere Catholic twende sote, koro ji te dhi kababa. To koro sami duogo, sa duogo kae ma gini kethore. Sama wabe taber en twende sote, ji dhite, seche ka jomo osemadho nyuka gi abaja, osemadho nyuka, jomo osemuodo nyoyo muodo, ji, koro sami duogo ma nyoyo cha oserumi, bas. Kanyo koro tich teke. Koro kanyo miyudo duka moro miuse sambusa, onyon piny. Kanyo miyude ng'ato mauso buskut manong'eng kanyo semaye buskut. Koro ineno chandruok, en sama ji duogo. Koro kae kama ba owuoke bende. Koro an kaka seche moko winjo kiwacho ni business community, jogo wang'egi ni gintiere mana kaka jomaundu mane kor siasa gi. To wan kaka johala, anakiagi, pok anenogi, amba nenogi TV sama, kugologi kama. Ako ni, to jogi, magi wacho ni gin business community ni, tiende ni kore wacho ni omiwa batiso ni wachulogi. To kadiang wabed piny miwacho dieri kuro ketgi piny ni Seth ni bi ng'eyo koni to ndugu machielo ni nakia. To in ni dhi on behalf of who? Ai. Gidwani werno ma twende sote wadhi e yweyo Nyakora Mgajwang', waduogo kod twak kik idhi wabur ma en sinde mar ohala. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. An Pamela, an jaodi. Jaoda? Aneno ka pasani osechako wilo wiu. Ter mzigo ni kumanyisi no. Kichopo kanyo gidhi midao. Cash. Simple. Dweche adi? Dweche auchiel. Be iseng'ise? Development moro timi turuka. Une mabiro dongo. Nyithiwe mabiro tie gigi. Evidence iko kwa karatasi tangu Raila kufe. Kusema ukweli, hata paka saa hii menye unaona mimi sijaridhika Raila hayuko, lakini mimi mwenyewe natamani niende nisimame kwa matanga ya Raila, mimi mwenyewe nilie. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyithindo, ikrine mor koda mor momedore. Nwang'o osiepe manyien, puonjri gik manyien. Duogo piny. Manyiso ni step mag dinosaur wasetieko. Koro wadhi biro e tree 1. Juma ka juma, gik matimore kae medo bedo mabeyo moloyo. Miel, sairi, loso gi lwedo, wer, fashion show, tedo kod mang'eny mamoko. Rogo mar nyithindo, kama nyithindo duto yudo e thuolo mar rieny. Mana e Ramogi TV, ngeso ka ngeso, saa 3 okinyi. Kik bai.
Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Challenges masega bedo ka yudo materials matiyo go ema bedo challenges. Machiegni kendo nyakoronga jong'adwa nade kaunti ma Homa Bay mondo watude gi jafwa maro Alia Beach awinje ni to Homa Bay wacho nang'o gi sani nyakoronga jwa. Kamano leader okay wageno ni chiwo maber studio Nairobi kanyo endo ka wanto e county ma Homa Bay kandi wachiwo kare kendo wadhi nyime kod chene mapile maneno ne joneno mag Ramogi TV obe winjo moko kuom gigo eko mosebiro kadhi nyime county ma Homa Bay kandi kata kamano leader okinye makawuono mor mara mar bedo twak kod moko kuom jowala manitiere e boma nindi ma Homa Bay kalore kod chendo ma wan godo e siwinde mar wala kwang'eyo yore mag owala kaachiel kod yiero ka wa leader waneno ka jowala osebiro kagolo ywak margi e kinde ma lead ma siasa ni malo kendo gisebiro ka giywaga ahinya to lal ma giyudo e kuonde pore magitime wala kendo ka odiochieng' makawuono an kod moko kuom jowala telo mag jowala e county ma Homa Bay kandi modo kod mbaka ne gineno nade kalore kod weche mag wala kod yiero to en pek mane magineno ka yiero samoro nyalo kelo negi e sekta mar wala kaachiel kod gigo eko magisebedo ka giuso e chirni mopogore manitiere e county niendi ma Homa Bay. Ka kamano ka ketho sa biro chako achiel kod achiel kuom jotelo mag jowala e county ma Homa Bay kandi bochago nyingi tingiswa ni kaka in achiel kuom jowala Homa Bay kandi gin ere kaka neno weche mag owala kaachiel kod yiero pek mane moneno ka samoro nyalo bedo e sekta mar owala kinde makoro piny Kenya dhi e yiero. Ginyinga iluonga ni Jack Nyambega an achiel kuom jotelo mag johala me Homa Bay ka wabedo gi challenges seche mag yiero kama seche mag siasa kama kaka johala kabisa iyudo ni jasiasa odonjo gi jogene kama utime ohala nikech josiasa dwaro kama ji ng'enye en kama chalo kaka chiro kaka koro chichwa maduong' ka iyudo ko odonjo gi jogene to odonjo gi youths odonjo gi team teka aina ka aina seche go jogo kodonjo jomoko gidonjo gi paro mopogore opogore iyudo ka jomoko donjo gin pachgi malong'o ni nyaka ang'owa gi gimoro nono kama itime ohala ni koro mago miyo wasara jomoko be donjo samoro dhawo bende owuok sama ji dhawono gik moko kethore wawit bedo ga sara maduong' miwuoro oseneno ka ahinya to piny luo kaendi tiyo gi rowere kelo mucho tulo samoro osebedo ka inene e counties mopogore ka luo kaendi ere kaka maendi inyo sekta mar ohala sama koko nitiere e paw siasa. Sama koko nitiere ok wanyal timo ohala nikech chuno ni waloro koro en ni sama chik romo mar siasa to wan kaka johala wan gi buok ni ka wang'o time to ang' nyaka walor nikech tulo nyalo wuok koro gombo maduong' kaka johala ne yubewa wabeduru joma ng'iyo gik ma ginyalo timo mopogore mana gi luwo bang' josiasa to josiasa un bende wang'i kaka wanyalo konyo yudewa gi permanently mok ni koro nyaka waluwe kwa yud gimoro mano kwayo na maduong' kaka ng'amo chung' ne johala e chuny boma ka kaka in ere kaka ineno ka onego bende siasa bedo kinde ma bende oandu dhi makare mondo mi kik rocho kubede sama siasa bende dhi nyime. Erokamano Alia Beach an nyinga Caleb Ochieng auso mtumbe e chiro challenges mwaneno kaka jowale e chiro kanyo sama josiasa obiro en ni sama josiasa obiro kubiro to donjo gi yudhe mang'eny modhuro to sechego gigewa ok ni maber sama josiasa obiro wadwaro ni josiasa olos romo kuonde romo maber machalo kaka stadium amonego gi chike romo gi but ei chiro to nego bed ni giwa johala ousi gi environment maber ei chiro koro maga challenges mwaneno to mar ariyo yudhe magitiyo godo buogo jo ohala to ei chiro majority ung'eyo ni gin ga mine koseneno ka yudhe obiro mang'eny to sechego gigegi gichako kano gigegi ngeche koko nyalo bedo yudhego jakaw ga gigegi wanyalo paro last time ka josiasa nobiro e chiro eyudo ka nyaka rech maminego keto nitiere joma kawo yudhego kawo muodo nitiere joma kawo mend gi dhigo nitiere joma kwanyo gigegi ma giuso ga achiel koro tabia bilano wakwayo josiasa ni mondo giwe ka nitiere kuonde mondo bed ni kete siasa to giket siasa kuonde machalo kaka stadium to giland ji owuogo dhiye mok chiro
To bende aneno kata ka wacho ni onego bende siasa okete e chiro, onego bende kede kuonde ma jopiny obed gi thuolo machope makare. Sama siasa okete kaka koro wacho stadium ma Homa Bay, kanyo ka thoth ne johala bende tero mwandu gi mopogore kanyo mondo jopiny moyudore ma siasa ma kamagi yudo thuolo ma nyiewogi. Bende neno kama ndi ben keyo ne johala koso neno kama omiyo ohala dhi makare. Erokamano, johala madhiga kacha gin jo-oka mauso pi gi gik machalo biscuits, gik miting'o e lwedo gi sote. Koro gin mekegi go to advantage ne gin giwuotho go to seche go riyo chamo ji kanyo. Koro gik machalo soda go to advantage ne johala madhi kanyo, lakini johala mapedho gige gi piny to ok nigi advantage aina no. Gin ka josiasa olando kama to giwuok giweyo jomoko to gidhi kuonde ma josiasa olando go, mok ni ibire gige gi tinyono gige sama josiasa obiro. Koro ang'o monego bende josiasa watimo nikech waseneno ka nitiere mutni mosebedo ahinya te piny luo ka kaunti mopogore ka rakruok bede kind rowere e weche mag siasa gieki. Ang'o ma sani ko josiasa onego tim ka koro wachomo yiero higa manyien mondo mi kwe obedi mondo lwasi makaro bende johala ma sekta ni kik bed kurochruok e kinde ma piny Kenya ochomo yiero. Erokamano, gima josiasa wakwano onego bende tim mana kaka asewacho ni gimany kuonde ma chalo kaka stadium to gi kuonde man thuolo, pewe man thuolo machalo kaka Governors Park gini, kuonde monego bende gichoke ji moki chiro. Koro mano to kwayo maduong' kaka johala ni ei chiro ok onego bed ni gidonje. Kaka johala gin okenge mag musoketo mana ne gimiwacho ni mondo josiasa kik donji e kuonde wechirni mopogore motimo wala mondo ohala kik rochre. Gin okenge mag musoketo mana ne siasa okogo e chirni mopogore motimo ohala. Okenge mwaketo wasetemo kwawuoyo gi jokombe mekwa mag chiro mondo mere ochopir josiasa machalo do jotelo mag siasa go mondo wuo kodgi mondo chak kono gi ni siasa to biro kendo waneno ko biro mbele. Koro mano pek mwasemiyo jokombe mag chiro mondo mere orit josiasa go owuo kodgi mondo ng'isgi ni wang' this time round siasa kik gikele i chiro, giter siasa kuonde ma wasewacho monego bed ni siasa bede pewe kata skunde. Erokamano Nyalidi. Okay, mano ne paro mamoko kuom johala e kaunti ma Homa Bay kane godo kwang'iyo ni to siasa kod yiero chalo nade. Winjo kage wacho ni thoth ne gisebedo ka gidwa lala ahinya to kinde ma josiasa otero campaigns magi e chirni mopogore ma gisebedo ka gitime ohala. Ka winjo kage wacho ni mondo mi chenro mag ohala kik rochre e kinde ma siasa dhi nyime, onego bed ni johala josiasa timo siasa magi e kwe pewe kata kuonde mowinjore ma ok gidonje chiro manyalo rocho chenro mag ohala kaachiel kod yore mag uso ma gisebedo ka gitimo e chirni mopogore mantiere kaunti ma Homa Bay Leader. Kamano abro weyo achiel kachiel mondo dhi nyime kotwa kod wendi man ge studio ka wato wadhi nyime koluwo weche manyien mabende waluwo e kaunti ma Homa Bay kandi odiochieng' ma kawuono. Ka kamano achiel kachiel kuwuok e kaunti ma Homa Bay kandi nyinga en Ali Abich. Erokamano ahinya Ali Abich achiel kachiel koya e kaunti ma Homa Bay ma ogen pach johala Nyakorom Gajwang' gi yogo kethruok mar mwandu kinde ma bende wechego mag rochruok mag arita thoro timore e kinde mag yiero. Par ni gin bende giwacho ni josiasa ema samoro biro to kelo tungni. Adugo ir daktari nitiere wechego motenre kod ywayo wang' japiny seche ma siasa no manyo mbulu. Inyalo paro jatend piny William Ruto nomako matek ahinya weche mag watu wa boda boda na mama mboga. No magi gin kweth mang'eny ma kedhi e chiro tiyudo jo apiko to ging'eny. Chal ni ma en achiel kuom yorego mane gimanyo go yudo mbulu. Kata kamano kinde ma bende koro ywak thoro bedo. Dipo ni ma en bedo giyudre kind par ariyo jok mane gisingo negi gima makare e masiche ma ka weche mag tungni obedo te ma dhi hinyore mogik. Erokamano ahinya Lydia kuom penjo no. Jasiasa sama manyo kura nyalo wacho gimoro amora ma oparo. And you see now mostly ji neno ga anyalo luonge ni output. Ji neno the end product. But ingeni part of the strategy to dhano one. Jogi kapok odhi kata na siasa kata na sami neno koro gik ji oikre mondo odhi e yiero maduong' ni. Gin gi strategy. To strategy en mana gimineno ja Homa Bay cha nowacho cha. Ging'iyo ere kuma ji ng'enye. Kechi siasa igo gi dhano, igo gi ji. Yo maredi. Ing'iyo to ere kuma ji ng'enye. Koro iyudo kata kaka jatend piny nodhi oyudo ka group miluongo ni SME gi joma timo ohandni matindo tindo ne oneno ni mae kama ka adhiye tanyalo yudo ji. To sama odhi kachacha odhi ni olda wacho ne gi language mane. Odhi nyiso gi language mar ingini gin joma characteristics magi kata na
Yeah, kaseti magi en kitgi. Kitgi en gin joma probably seche moko gionge gi pesa maber mar chako ohala, wendi gi pod tindo and all that. Koro gini samodhi kachicha to like the promises mano go, yeah, obwach ni adhi timonu gini, abro timonu gini, abro timonu gini, abro timonu gini. And joka gin kweth mang'eny, iwinjo. Koro my mistake ma johala seche moko timo nekech and I would say ni a mistake ma although promise tingene joka ng'eny and joka gin joma they're really in need. Tingene sami promise negi expect change. Chakre kum japiko, mama mboga, jakinyozi, jogo duto te. Koro jogi ma josiasa mostly focus on. To jogi bedwaro ni like now king'iyo kata na pricing manuwuok mar Gen Zs en ni jogi noketo jatend piny ni ere gik mane wachonwa ka dakwanegi and king'iyo kit siasa magore kata na sani mostly and gima temo hinyo kata na sirikal masani nitiere ni nitiere gik mane giwacho ni gidhi timo ne jogi to podo gichopo kaka nigi promise jogi. Koro kae makelo problem. And you see one thing ma siasa monego beni lokore Kenya ka ni ingeni ki wacho for example wanya wuoyo ni wadwaro economic growth. Okay, let's say for example wadwa create employment. Ere kaka wanya create employment? Ok wanya create employment style makara na jowa mang'eny dwaro. You see, mondo mi ji obed employed, there are certain things gik mang'eny manyaka watim. Nitiere ndara for example ma en wang no en sure ne wawacho ni Olkalau kacha nitie jomoko ma gin jopur generally let's say 80% gin jopur and gipuro cham gimoro gin gi waru kaka nwacha gin gi chak gin ga ng'oma gidwa tero ni joma moko mondo mi wangi create employment to this person en ni nyaka ngi create for example ndara mang'ani ka wang ose harvest chambe cha tango nyalo do kako nyalo tere market mayot ineno there are certain things kaka stima ng'ama en ja welding ka in gi in a place ma stima en kako lalcha onyalo kata ndala reyo like naneno ndalo moko ne timore Homa Bay iwinjo kako chwe matin ni to stima oselal gino hinyo johala nekech then jaolo ok dhi yudo kaka ng'owa kaka onyalo lokore but you know ni we can create employment through the small jobs. Ng'ato ntiere ma en ga piko. Ong'iew for example, let me say you kata otiyo ga pik ng'ato. Piko ni kotiyo kode maber, onyalo ng'iew mare. Onyalo at some point omedo gima koro gin kata 4 gin 5. Ineno. Gini can create employment for himself. Ineno. So what gima temo wacho ni sama josiasa dhi ir jopiny a mistake magitimo ni giwe ni giwuoya nikech mondo mi japiny odhi omiye kura but ogingi ni to gima wacho ni adhi timo ne jopiny ni ben gima I can achieve to kata kadwa time ere kaka dwa time mondo mi ochop kama gini timorego. Koro apani magi gik ma karana josiasa masani ma koro nie telo gi gik mane gi promise kano gimiyo jopiny koro momiyo jopiny oketo gi tesre jopiny koro luongo gi ni jo miriambo tadiere king'iyo gin jo miriambo nikech and ibodo ni opponents gi tiyo gi the same things mane gi wacho ka ting'iyo rallies mang'eny ibodo ka josiasa especially mapingo sirikal dongi bro dhi kacha dongi penju ni to gima kama mano wachi bose yude to ji wacho ni podi gima kama mano nyisu bose yude di podi kamano so therefore gigi makelo tulo sami promise gimoro onego beni se ng'iyo ni to strategy mage kata mikakati mage miketo mondo gino yudre nikech jomidilgo gi gin joma nigi real problems and problems gi gidwaro real solutions ineno to solutions gi ok nyal yudgi just by mere promises maseche moko en gima chalo gima iwuondo ng'ato mondo yud gimoro this onge josiasa siwuoyo on what we call political conmanship. There's no better way to talk about that political conmanship than that. Promising ati wacho ni abiro timonu kama to kutimnegi. And magi gik mineno kelo shida mang'eny kuom josiasa gik magi promise koro chuno ni sama wang odwa chako duogo kendo jopiny tame kako chako duogi
ochako manyo another route moro kendo mondo mi odhi jopiny. Koro gima Jehova Bei cha wacho ni onego gidhi kata ma e pewe. I can tell you for free ni ka gidhi e pewe go ji mabudhi kanyo onge. Gidwa dhi mondo nikech siasa moro masani wago en siasa ma karana kigolo pichni idwa ni pich wuogo mang'eny ni one popular. Ilengo ba tondo medre. Mano moyo nyaka ang' ne gidhi e bus stop, nyaka ang' ne gidhi e chiro kachacha. But ka gin joma genuinely ni gin gi genuine ni gidwa ni gilok ngima japiny. To ne gibed gi proper blueprint ni wacho ni yawa wan mae gibedo gi think tanks ji kaka CPA gi Mikai to giketo gi in their in their campaign teams. Wacho no mera gimwa wacho ni ere kaka wanya achieve, then you follow it nyako gigi. Koro ji kaneno gik ma matunda magi kata gik mani wacho kaka timore, ji have no reasons to complain. But the moment ma japiny okoneno gima ni nyise cha nyaka wang' japiny pingi, ande momiyo ka seche moko nyalo bedo matek ne kata na josiasa masani mondo mi ochako dog mondo yiergi kendo nikech iwacho ni lies they are short lived. Okinya lie, it may not take long kapoko yudi gi lie. Kana CPA Boten record wacho daktari wacho mano ma en singo ma ok chop kare. Iparo ne sirikal samoro sana josiasa samoro gigoyo dhogi ka ok ging'iyo budget ma samoro keti mar piny. Inyayudo ka nitie chenro moko mane gichako Hustler Fund apa pale kidogo tinde okawiny muche ahinya biro to lal diponi moro ganda kata keto ganda mondo mikoro hergi miyo samoro gi over promise magi girem ng'iyo budget mar piny Kenya into ka gidonjo kacha to pesa gin adi kositho mia ji singo gas moko no winjo us nyaka 500 nyaka uono CPA pok waneno. Ere kawano lidi samoro kiwacho pameti kamano nyaka wanyier at least medo wangimo. Promises versus delivery. Tiende ne singo gichopete. Ere kaka gigidonjore. Of course daktari ose elaborate. But anyalo wacho ni mwawacho gite bedo summarized e gimiluongo ni economic expectation gaps. Tiende ne fuok mabeti kuom geno momi japiny. To fuogni mabeti kuom geno momi japiny ibiro ni ng'ato koro biro winji ofuke. Ti penja maber ni to gigi jasiasa chiwo promise now. Wadhi kata mana Olkalau kata anywhere. Kwa were gi Olkalau kata sama ji campaign. Tichiwo example kanyo mabe abiro mi tiende. Sama jasiasa go siasa kata ka gidhi e chuny town kamuga chai wakecha. Nitie jomiluongo ni beneficiaries and benefactors. Beneficiaries gin joka ma okel gimoro to gitimore nade giyudo. Mago bende nitie nikech gibiro dhi kanyo to jomoko dong' nono. Ema nyisi ni siasa nigi side ne maber. Diang' nyole akwadhani. To siasa bende nitie side ne marach. Ber ne ni samoro ng'ato ang' no yuti. Kata promises moko nitie midhi kit ka. Waseneno gi. And in politics, one gigi miluongo ni roadside declarations, especially manjao uchumi maro. For example, sama wuoye economic expectation gaps, gi roadside declarations. Tiende niya, sama siasa gore gweng, kata gore county, kata gore constituency, wherever it is. Ibro yudo ka mwandu obiro, nyine no ka jo Olkalau nyoyudo nyaka mattress. Kawache. Woshi nitie. Kongo sani gi madho ma expensive. Change maratha onge. Iwinjo? Ng'ani expect ango. Ibende kidhi kata kaka jasiasa to one of the tools magitiyo gin fake manifesto. Still winjo ka daktari wacho ni think tanks ok ket ka. Ikawa ka jomoko ma pach gi bende ok ler wacho. Manya wa oganda. Iwinjo? Tadier moko nitie magi promise sechego to gitimo sechego, especially sama siasa is active. Penjo en niya, sama okel pesa
machalo kamano e kor gweng' kata okelo konyruok machalo kamago e kor gweng', pesa ni oa kama nade? Mano penjo mokwongo. To pesa ni koa kama nade? Bende en e budget? Penjo mipenjo cha. Very important. To kane en e budget, to kata ka no onge budget, to wuok e coffers mag sirikal, ka to wuok kama coffers like kama jopiny, pes jopiny ma sirikal nigo. Penjo en ni, is it sustainable? Tiende ni, be en gimi biro timre japiny pile? Koso expectation gap koro widen, tino ni geno koro nitie obedo malach lakini tim to timre nade? Onge. Ang'o momiyo gini dangerous? Nikech nitie roadside declarations moko miyudo ni onge ang'ono, onge budget. Lakini where is the source? Owuok kanye? Owuok e pes japiny ma sirikal otimre nade? Nigo. Sama pesa osetiyo ka ne en outside the budget, ang'ono matimore? Tiende ni gima nobedo budgeted for cha ok dhi time. To kok dhi time e yo makare to nyaka time, especially wawach ni kata maybe contractor moro ne nitie site already osechako tich. Ndara ok nyalo weka ok otieki. To pesa mano nego beni tero kanyo samoro osetim go ohala. To ma does not just apply. Tiende ni ok en mana ok awuo mana county government. Yena ng'adi sipi ang'eni waduogo makama kaparo no kanyo kamiweno wadhi achiel kachiel nyaka Olkalau kama bende wacho kanyo ne regional commissioner ma county no twak he weche go magarita. Wako karibu wale mahali wako. Thank you. Kuna kisa ambacho mwaniaji mmoja ambaye amepiga kura hapa anasema kilifanyika hapo jana, pengine uchunguzi ama nini, hatua gani ambazo mnachukua? Anasema kwamba kuna gari liliteketezwa likipeleka agents wake mahali. Sisi kusema ukweli hakuna ripoti kama vitengo vya usalama tumepokea kuhusiana na kisa kama hicho. Lakini kama litakuwa limeripotiwa katika vituo vyetu vya polisi, tutafanya uchunguzi. Na tunaomba, kwa sababu tunasikia kuna wale hata wanaenda wakiwa hawana number plate kwa magari zao. Kila mtu ajue ni hatia kuendesha gari ambalo halina number plate. Na maafisa wetu wa usalama wakipata gari halina number plate, basi hilo gari litashikwa na kupelekwa station. Mara nyingi wale wanasiasa ambao huwa wanakuja katika zoezi kama hili kutoka maeneo mengine siku kama ya leo ndio huwa wanahusishwa na kusababisha vurugu. Pengine ujumbe wako kwao ni upi? Tunasema asa polling station yaachiwe tu wale maafisa wa IEBC na wale wapiga kura na askari wale wako na kazi pale. Wageni wowote wale wengine wasipatikane katika radius ya 400 meters wenyeji. Lakini kama kuna mtu ambaye amekuja kwa nia ya kuvuruga uchaguzi, huyo tutapambana naye tu. Tuko hapa kwa sababu ya hiyo tu. Bwana RC, maybe tuzungumzia kuhusu barabara zile ambazo hakuna barabara tumefunga hata moja. Na ndio hata wewe Bridget nikuuliza, si umefika hapa? Na mimi nimefika hapa kutoka Nyeri. So sijaona road block, sijaona barabara imefungwa na mtu. Hata checkpoints. Kama kutakuwa na haja labda tutaangalia, lakini so far hakuna mahali tumefunga barabara. Yes. Na labda tu kuna swali ambalo watu walikuwa wanajiuliza jana kwamba idadi ya polisi pengine ni mingi kupita kiasi huku na huenda ikawatishia wapigaji kura kujitokeza. Je, wasema lipi kuhusu hilo? Sioni kama inaweza kuwa ni tisho, kwa sababu tumepanga askari kulingana na ile idadi askari wameombwa na IEBC. Requirement ya IEBC ndio imetufanya tukajua ni wangapi tutapeana. So na kama ukizunguka hii town ama kwingine ni mahali gani umesikia askari wamekosi vurugu? Hakuna. So askari ni wa kuhakikisha usalama. Unaona hata wale tuko nao wachache wanatangamana na wananchi. Hawana shida. So wasiogope, wananchi wasiogope, wajue askari ndio usalama yao. To us, the security agencies, I think from the onset it should be known that or remembered that anyone who is driving an unmarked car is committing an offense. So we as the police department, there is no one who is driving an unmarked car. If it is the DCI, they have their number plate. It is the police, even my own car, it has got number plate.
So I don't know who this other person is who is driving unmarked cars. And those are the people we are saying we are going to deal with them. Okay, maybe RC. My name is Emmanuel Toh from Citizen TV. How many police officers have been deployed who are in civilian attire? Number one. Number two, we know those who are manning police stations and even the tallying center. Where are the rest of the police officers? Because there should be about 700 or so. I can assure you that we have deployed the required number, not more than the required number. We have an adequate number to deal with any eventuality, but I cannot give you the number. Yes. Okay. In civilian? In civilian. Have you deployed officers who are in civilian? Definitely, the DCI officers are here with us, and they normally put on in civilian clothing. So we can't say that we don't have officers in civilian. Yes. Okay. Yes. Maybe a comment from vile bwana RC ameongea, tushaweka officers wa kutosha wa kuangalia doria. Polisi wale wako hapa ni marafiki wa wananchi. Ndio maana unaona ukiangalia kamera zenu ukilenga huko na pale, unaona wananchi wana kutana na polisi wakiwa wanaongea. Tunataka kuhakikishia kwamba usalama huko wa kutosha. Wasiwe na wasiwasi. Ule ajepiga kura, aje apige kura. Kama kuna tatizo lolote, aeleze ofisa wowote wa polisi ambaye ako karibu naye ili aweze kusaidiwa. Otherwise, tangu asubuhi ianze hatujakuwa na tatizo kubwa lolote. Voting inaendelea vizuri na tunashukuru wananchi pia sababu wengi wao baada ya kupiga kura wanaenda nyumbani. Sorry? Name and title again. Kwa majina naitwa Geoffrey Mayek. Mimi ni Regional Police Commander wetu wa Central hapa. The UDA candidate Samuel Mushin has said that they've witnessed some incidents of voter bribery. Has it come to your attention? Bado hatujapata ripoti yoyote kamili ama hatujakamata mtu yoyote kamili ambaye anahusika na hiyo, lakini wakati tulipata ripoti kama hiyo tukaeleza kitengo cha upelelezi CID waende chini wajaribu kutafuta nini imeendelea. Thank you. Shukran. Maokanyo gin twak gi jokanya sekta mar arita ahinya to mago mantie alwora mar God Kenya. Regional Commissioner Central Joshua Kanatha Muriungi kaachiel kod Regional Police Commander Geoffrey Mayek ka giduto nyakoro Mgajwang' giwacho ni arita ni kare kendo chenro mar yiero dhi mbele Olkalau. Pod waketo wang'wa kono wabro dok mondo wang'e ni tang'o matimore. Wadhi Kisumu wawinjie kotenre kod chenro ma kawuono mar ohala kod yiero. Jo Kisumu wachang'o achiel kachiel watudre gi jafom marwa Millicent Adhiambo. Erokamano ahinya Lydia, achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu kaendi, alwora ma KCC kata Jubilee Market kaendi geche mag aero mowuok machung' gi johala mopogore opogore. Wadwa ni wawinjane pachgi ni to gin to ka ging'iyo Kenya wa kaendi kinde yiero weche ohala chalo nade, tudruok e kind ohala kod yiero ginyalo wacho ang'owa. Abro chako kodi mana mapi aneno ka in gi gigeni mabendi uso ka inyisa ni to kinde ma siasa ochuo chieng' ma campaign dhi nyime mochopo kinde yiero ohala chalo kodu nade ng'ikachi chagi nyingi. Wawa mati. Ani luonga ni Millicent, ajo ohala ma soda maji. Sama kinde ma yiero chopo ma jo approach mbulu to uso dhi piny. Ohala tin customers onge nya wuotho gi gigero kinyi hata nyako odhiambo. Gigi tuom kata ng'ama nyiewo onge. Koro kwayowa ni ka pesa nya flow maber piny kae to ohala nya dhi maber kodwa. Erokamano ahinya. Machiegni in inyalo wacho ng'o e tudruok manitie kinde ohala kod yiero. Kinde ma yiero kayo siasa ochuo chieng' ohala chalo kodu nade ka johala ma Kisumu. An karayo nyinga iluonga ni Jaredo Witi Ogonde. An jo ohala ma KCC Market kar kae. Koro chopo diere mo ohala mar yiero kamae. Ohala dok piny, customer waonge go tungni ng'eny, samatis jo vijende ubiro gi lweny, wambwa ringo, ok wanyal tiyo malong'o, pesa onge kata mwadhi ge ot, wanyalo bedo wanyalo chopo ka chakoro kinya kodhiambo, kata gimi nyiewo go lunch tami, kata gimi tede nyithinde ot idhier. Koro wadhier ni to wane Kenya machal nade, kinde yiero mar yiero mwachope mar higa mwa wantiere ni. Koro wan jo ohala wawinjo matek
makata gima wakonyorego dierowa. Koro wakwayo ni pesa wuothe mondo gimoro kata ka ji wuotho tiwuotho motegno, kata ka kodi wuoyo gi nyawadu tiwuoyo gi nyawadu ka in gi gimoro fuku, to ok inyal wuoyo gi nyawadu tiyogo gi gimoro fuku. To ka samatis en ng'wech, samatis en goruok. Koro wadhi ni sirkal en mar goruok koso en mar ang'o? Wadwa ni pesa wuotho obed ofukniwa, ma kata kwa wadhi chopo yiero kadhi ombulu, tadhi ombulu ka yieng' olundo yieng' mbele no yieng'. Adwoko erokamano. Machiegni ni nyalo wacho nang'o e tudruok mantie kind ohala kod yiero. Kinde yiero ohala chalo nade chungi kae? Erokamano, iluonga ni George Abok, an ja ohala ma Kisumo. Batame dong' awach ni diere mar yiero gi ohala ok bed ga maber ahinya ne jo ohala. Nikech iyudo ka wakati ma idwa tim yiero, ng'eny ji mang'eny moketo ga ohandgi kata maloso gigi moko ma gigero. Koro seche wakati mitimo yiero giendo ka gichungo weche mag gero gik ma gigerogo, nikech ok ging'e matokeo mar yiero kaka dwaga dhi. Koro iyudo ka jo ohala most of them giyudo ga sida nikech koro ng'ama nyiewo gibedo ni onge. Jok makelo mwandu ma kuonde mamoko be koro luoro kelo mwandugi nikech samoro gin ni samoro ka okelo mwandugi no ng'ato kaka biro chule biro bedo matek. Koro giluoro mondo ka gikel mwandugi mondo gimiwa mondo watim godo biashara. Nyalo kwayo sirikal ang'o kinde ni ma bende uwacho ni pesa ok wuothe ofuke okane nikech campaigns koso na? In fact mane gima timre ni diere mag yiero sirikal kano ga pesa. To gikano pesa mar campaign. Kata waneno mana gima timre gima timre Alcolau committee me yiero. Sayudo ka sirikal okawo gik mang'eny, pesa mang'eny tero ne joga ka mondo giyud godo vote makono. Koro ka wan jo ohala yudo ka koro gik manyalo konyo malich onge. Koro sirikal kano pesa mana sama ji dhi e yiero. Kosa magi kano mapok otim yiero ne yudo ka jo ohala hinyore nikech koro pesa onge. Koro mae momiyo wakwayo sirikal ni kaber to onego bed ni giketo pesa mondo pesa okony jo ohala, nikech sama wan kaka jo ohala no seche mwauso ka ne kombo konyo jowa moko manchien. Koro wakwayo sirikal mondo pesa onego bed ofuke dhano kila mara, ok ni mana ni sama wasa campaign nitie to pesa onge, to wakati ma koro giseyudo telo to koro pesa nitiere. Koro wakwayo ni onego bed ni sirikal oket pesa e lwet jo ohala mondo jo ohala odhi mbele gi tich. Mano e gima dakwayo kamano. Kamano ahinya. Machiegni ni nyalo wacho ang'o, aneno ka in go andi moro ka kinde yiero chalo ga nade kinde campaign kata kinde siasa mangima? An jo ohala. An jo ohala kendo asebedo katimo ohala higni mang'eny. Nachako ohala higa 89 nyaka kawuono sechegi ohala tindo olokore. Ohala mosedhi gi siasa ok nyal dhi nyime. Gimomiyo ok onyal dhi nyime nikech oganda mang'eny lawo mana kuma pesa jo siasa nitie. Kunde magiringo ka gidhiye. To wan joma timo ohandgi binafsi mochung' kar kaende ok inyal yudo konyruok nikech ka ok inyal ring idhi ir jo siasa to kata gima inyalo yudo onge. E seche mwawuoyo sama chal kama, Kenya ma wantie ok en Kenya mane nitie chon cha. Kenya olokore kaluwore gi joma telonwa. Joma telonwa gin joma dwaro mana joma luwo bangi, seche duto luwo bangi mondo mi ging'ere ka ji luwo bangi. To mondo dhi ir jo ohala matimo ohala mondo ging'i ni jo ohala matimo ohala to nitie kar kende. Mondo itim maber en nyaka iwuoth minon jo ohala kuonde mantie. To kiluongo jo ohala ni mondo mi gogo rali mondo iwuo kodgi kuonde mar rali, mano ok iluwo jo ohala. Miyo wan gi chandruok. Wan wanyalo wacho ni sani kata ka koro ing'iyo piny sani, piny oridore ma ng'ato ok nyal, kata ka kinyalo chiemo nyalo tami, kata ka kinyalo tero nyathini sikul nyalo bedo matek. Kendo yiero rochonu ga ohala generally. Koro yiero rochonu ga ohala generally. Yiero ok nyal dhi go ohala maber kanyo achiel, nikech ji luwo mana kuma yiero nitie. Koro opogore go ohala, to jo ohala en ng'ama bed kare mar tich. To jasiasa to en ng'at mar wuoth, nikech kata sani king'iyo ka jogi obiro ka, gavana wabunge wagi kobiro ka, to gibiro ni gibiro gi pesa, to joma dwaro pesa go gin mana yudhe maluwo bangi. To koro in jo ohala ang' ni lu bangi nade to in jo ohala, koro iyudo ka piny tek. Kamano machiegni minyalo wacho ang'o, aneno ka idiedo nyawandi moro njugu moro kanyo. Yiero rochou koso miyo ohala dhi maber? Seche ma nyinga Dorcas Akali, seche ma yiero dhi mbele kama waneno ga matek kaka jo ohala tek gi jo ohala ok wane maber, yuto koro ni piny. Kata sani njugu mating'e wiya ni nyaka nabi kapok ayawo kata tich, manyiso ni ohala tek. Ohala tek, sirikal mondo okonywa. Erokamano. Erokamano. Anawacho mang'eny ok anyal wacho mang'eny ahinya. Manyalo wacho ni
inyalo pimo yiero go ohala nade? Ohala dhiga maber koso odhiga piny? Ohala dhi piny kuom joma kawaida. To odhi malo kwa wadosi. Ielewa? Koro inyao otimore for long time. Otimore for long time. Koro sani gima wacho niya Nyasaye okonyo akonya nikech koro ok nyal konyowa, Nyasaye okonyo akonya. Okay, an iluonga ni Michael Tyson. Kan kaka jakisumo kaendi gima kwayo ni e wach yiero ma wadhiye. Agombo ni mondo sirikal ma wan godo ni obed kong'e ni sani gik matimo opogore. Ohala gi campaign mag timo mag sirikal, wadani gige sirikal odhi kaka sirikal. Sama watimo gigi eki ohandwa nyaka dhi mbele. To ohala ni ok wanyal keto siasa e nikech wadwa ni gik ma utimo gi kaka jogege jo siasa. Wadwa ni siasa pesa mugolo gi obeni konyo ji. Skunde dwaro pesa, osiptende dwaro pesa, gigo ohala go wan gi ok wadwar. Wan wadwa ni ohala ogore kaka ohala kendo pesa obed ni flow. To kik bedi yiero be kad yiero to bi ira kidwa na yieri to ayieri mana kaluwore gi mitimo nikech tiji makare ne mwadwaro momiyo yieri. Pero kamana nyaka tieko jaduong' kik kuonga. Jaduong' kinde ohala gi kinde yiero chalo ga nade? Ohala dok piny sodhi maber wamakni? Ng'ang'ia kacha? Kwa makni? Wewe jaduong' huo? Sisi tumechoka na wanasiasa ambayo wanatudanganya. Okwahero jo siasa mawuondowa kinde duto. Kinde ohala gi kinde yiero chalo ga nade? Ohala ber koso dhi piny? Wamakni jaduong'. Ohala ok tim maber ahinya. To wayudo matin mwakonyorego. Ero kamano ahinya. Mana kamano Lydia, mago moko kuom paro mopogore ma isewinjo kowuok kuom johala ma Kisumu. Kathoth gi ywak ni kinde mag siasa kata kinde ma yiero kayo kaka sani ma wageto bedo gi yiero higa manyien dwe mar 8, giyango ni ohala ok dhi negi ga maber. Ka giwacho ni pesa ok chunde ofuku japiny machal ka gima jo siasa gi sani e kinde ni okano pesa ma girito timogo campaign motelo ne yiero mabiro dwe mar 8 higa 2027. Kionge penjo moro amora ta duoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma kawuono wan gode mbako romo motenore kod seche ma bende yiero chuo chieng' ol kalao bende watwake weche mag yiero kod ohala. Lydia, kionge penjo an kuomi. Thank you. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, achiel kachiel koa e kaunti ma Kisumu. CPA ang'e na ng'ado kani chiwo paro moro kanyo kichiwe bende wawinje gima jo Kisumu ne wacho ni sani okano pesa ibo timgo campaigns to no yore machielo be no wacho ni sani eko ka ji chiemo yuko jamna kendo sama ji timo campaigns yudo ka gonyo ji thoro bedo mang'eny. Ere pogruok e kind mage? Dipo ni nitie jo siasa bende kano pesa, jo wala moko ywak ni pesa onge ni jo siasa moko kano mondo timgo campaigns bang'e. Erokamano Lydia. Chien kacha nwang'iyo promises versus delivery. Tiende ni singo kipimo gi gimotimne japiny. Sana singo sach siasa. Singo kod chopo singo. Ta wang'iyo ni tigi miluongo ni economic expectation gap. Ta walero maber ni ang'ono matimore sami yiero to toke kanyo toki yiero ngima dhi mbele kako nego bed ni no kako nego bed ni dhi kaka no singo wacha kaka no wawinje sach siasa cha koso ngima lokore yo maber koso marach. Ta wapenjo ni to wabedo gi roadside declarations maybe just very fast mondo kik je winjo walal kama wanti wan gi roadside declarations ni wadhi timo kata na dier obedo promise to kele immediately kata pesa bende siasa obiro go muket kanyo. Ta wacho ni gini kama wang'ade gone ni gini ok wawuomo about national government kata county governments ne piny kata we have governors campaigning, we have different people campaigning including MPs and MCAs. Koro yudo ka promise mumi gino keti tinane ngima dhi mbele ka governor obiro campaign e gweng' kawuono en governor matiyo pesa obiro pesa ni mokwongo en mar japiny koso ken mar japiny pesa ni oa kanye to bende ne gikete budget margi to kok ne gikete budget margi
bende ngima ni sustainable, bende en ngima mwanyalo endelea go. Kanye ba japiny koro dhi hinyore go tok ka gik moko osesettle. Tiende ni ya, okelni mattress, okelni gas, okelni kodhi mar cham, okelni kila kitu. Pesa bende pogi ga alufu. Gwacho na alufu los ne ng'ata achiel. Iwinjo? Koro in ing'e ni mano ngima mabiro bet mbele. But the moment moseyier jogi, iwacho ni focus changes. Koro watemo ng'iyo ni to pesa cha awagole kanye, penjo mwa penjere mokwongo cha. Awakawo pesa japiny. To pesa japiny ka wakawo onego bed notimamo. Onego bed nochulo contractor moro ni ndara. To ndara cha onego bed ni rumo koso ok rum. Tema ngiwinjo ni koro sirikal odok ang'ono e hola. Koro ka ngise holo, focus margi bedo kanye. Bedo ni kwa holo to nyaka watimre nade? Nyaka wachul. Lakini japiny to noseng'iye ngima moro ma mele cha. Ma pesa biro to kia mattress biro to koth cham biro to gas biro to kila kitu biro. Ing'e ni ma jogi pod manya. Koro ka giyudo to kore ka wadhi yamo kata mo kich kore ka timre nade? Biro. Kara the opposite awaits you. Tiende ni ya koro gidhi focus to pesa cha wagole kanye. Nyaka waduoke. To ndara cha bende urumo. Nyaka wane kaka ndara cha timre nade? Rumo. Seche ng'e ni japiny ngima mar metbelia kata ma mele moro ma gin go cha. Gin odok ne gipiny. Teni expectation margi koro ne get expect in terms of material gains to gin ok timre nade? Okbi. To baada ni moro be koro waendelea go ka manyaka chul. Teni sirikal koro pat sirikal otimre nade? Olokore. To gigi wacha kod wuo penjo ni to sama wabedo promised, sama gigi duto timore, gik miluongo ni economic outcomes be gin measurable. Are they measurable economic outcomes? Tiende niya, ka nochikwa gima chalo kama, bende wanyalo dhi mwang'i ni gini nitie kata onge. To ka entie oromo nade? To korom kamano bende mulo ngima japiny kata ok otimre nade? Ok omulo ngima japiny. Tibiro ni penjo go, iyudo ni gigi ng'enygi are not measurable. Expectation give the outcome are not measurable. Tiende ni ok inyal quantify, ok inyal ng'iyo ni ngima ng'ani onego bed ni bedo kama to watimone kama kata ok. Tiende ni gik ma onge madhi neno mitimo samoro ok timre nade? Ok dhi neno. For example, kopenji ni to gowi ma kore chulo ni en pesa di to konya nade? Samoro japiny kia ni gigo can be measured. En mana modonje lwete madonje fuko cha motimre nade? Emoneno. Okia ni hinyruok moro ni kama chielo. Koro kosa bedo ni expectation gap bedo malo. Wang'awo ne japiny ngima sama ji go siasa. Lakini toke kanyo to focus change. Wadok timo gigo monego bed ni watimo. Kata koro gino ok bed sustainable. Tiende ni ngima cha ok nyal dhi mbele. Wa focus back into duoko pesa mano timre nade? Mano gol. To bende kata bende ni pesa magichamo gi kata mana jasiasa no. Be samoro timre nade? Oholo pesa. Koro kata kwa were ni pesa ni wuok kanye. En owuon oholo pesa. Mobiro momiyi. Ng'ani koyudo kom. Kidwa ni ngima mo bi kelo nicha mondo dhi mbele. Samoro ibro yudo ka koro ngima mo kelo nicha koro bo focus ni nyaka duok pesa na. Ibro winjo ni CDF olal. Ibro winjo ni pesa county government olal. Kata se personal sirikal mamalo corruption here there. Mago timore nikech samoro in bendi keto mwanasiasa tesire gima setho wacho cha. Tiek kodwa wadwa timre nade? Wadwa bwana in tieka kodwa wasiyiri miwamiya gimoro in miwa gimoro be. To jasiasa be biro mi pesa no ogolo kanye. Samoro pesa no en bende no holo at individual level. Ka ngodonjo office to samoro dwa no timre nade? Odwok pesa. Koro expectation gap bedo malo. Ipenja penjo ma jo Kisumu gi jo Homa Bay wacho. Nisachi yiero ok gine pesa ufuko. Few things. Government is the highest spender in economy. Tiende niya, sirikal ema spend pesa mogik e uchumi mar piny. Ochulo jotich, ochulo contractors, gi gik machalo kamago. Kata pesa moholo kuom jopiny be nyaka timre nade? Nyaka duoke. Tie development kanyo to nitie recurrent expenditures. Sirikal seche moko nitie magi bende adieri giduoko expenditure magi piny. Ka giikre ni ang'ono ni yiero. Nikech kata yiero no ni e budget. Ok inyal chako spend pesa no sani to yiero pod ni ahead. To kata ki spend sani to nitie mana bodies mitimri nade mayude.
kata menyalo spendi. Koro mano en adier ni samoro sirikal be spend mos kang'iyo ngono kang'iyo mbele. But ok en sirikal kende. Wan gi joket mwandu kata private sectors. To private sectors gi mi winjo ka daktari siche kane wacho ni sama wan gi uncertainty mar security kata uncertainty luasi katina ni luasi mar timo hala ok ni kare kata samoro wa speculate waparo ni ok bro dhi bet kare tiwacho ni warit kinde siasa kal nikech wang'e ni Kenya sach siasa gik moko kethore imuko duka itimango onge ng'ama dwa in ka such losses kata onge ng'at madwaro lal machalo kamano obro timo na obro chiko ite to because one environment ma is never certain okwangega ni such siasa samwadhi ya siasa ang'ono madhi timore jaket mwandu dhi duoko pesa ni ofuko kata dhi kano kong'iyo ni anabiro mna keti to kang'ono tok siasa kore ko hala bro chako pick up kendo kata security mar mwandu na nitie kore bro ni jaket mwandu chobe koko kete kata koko jiwo gimonego be no jiwo nikech samoro kete to pimo piny kecha en gi plan mar medo kata samoro kar mondo medi to koro duoke piny kupimo kaka siasa dhi bedo mano miyo pesa maflow e uchumi bedo marach ebi winjo ja Kisumu kata ja Homa Bay ywakcha to mogik ibro ne pesa wan gi jok ma bende lendwa pesa sama ng'at monego bed ni timo hala madhi kawo pesa kuom bengi okodhi pesa no kidhi biro kata microfinance bende kidhi ka microfinance dhi kawo pesa nikech you are uncertain oking'eyo gima dhi timore mbele pesa nyaka wuog kama intie ko flow kodhi ir japiny obed bank obed kuom owuok kuom johala to dhi johala machielo obed kuom sirikal owuok kuom sirikal kodhi kuom jopiny uncertainties kabila gobeti kore bado ni sirikal samoro ng'iyo mbele nigi prepare for elections jaket mwandu en kuru dur kata wacho ni okamedi kata nyaka duok stock piny mohala timre nadi room to bengi bende sama ja ohala koro duoko wacho hala piny ubenga mo me pesa timre nadi onge to kata mana gin gi wegi be seche makoro rie siasa kama to scrutiny margi tinani kaka ging'iyo weche mag hola giburo like credit worthiness kianango kendo koro gijiwe ni kik wachiw ne ng'at ma nyalo lal gang'ono gi pesa kata ma mbele ne ok wang'eyo certainty mari bende onge bengi be koro bedo kata microfinance kata jogo ma michiwo hola timre nadi medo kaso gitemo jiwa ahinya koro ging'iyo ni kik gimiji jok manyalo timre nadi manyalo lal gi pesa gigi duto affect gimiluongo ni cash flow into the economy households hinyore kaka koro neno jo hala wachecha koro duto en man nyaka kaka serikal jukumu duto dugo kuom serikal ni nyaki yake kisha ni Kenya is marketed as an economic hub or an investment hub or not just an investment hub tinoni a safe investment hub tinoni nyaka waus Kenya kata nyaka waket Kenya nyaka Kenya be ni lombo wang joketo hala mung'e maber ni Kenya kati keto handi obed dire yiero obed dire ang'o kata obed dire budget and safe to ngima wadhi mbele koro it is upon the government to sell Kenya kaka safe investment kama na CPA Seth kaka ja ohala adimi penjo mupe adimi wach mo wach kod achiel kuom joneno chao kanyo gidana kile wacho ni oye gitwaki mit Vincent Kajomo wacho kanyo ni your youth let's not be misused by politicians after being given 500 shillings wacho ni watim gima ngima wakaka pur mondo me hoyor ka koido chiemo mapile madwa miye wach Seth en mano mol kagi obila shemotho wacho nalo watu akendo mora ahinya gitwak yiero ka otim makare to en yuto ne ja ohala kaito wacho ni yiero mokwe okel kethruok mag mwandu kod yako mwandu jo ohala yiero ma ok kare rach kendo tieko ohala moloyo to goons kaito wacho ni jo ohala bede nya koro bed mariek moko ya ohala makata gomo nitie kanya madwane make kama oko to wacho ni time bende nyaka chunyo tieno moko bende onge okumba kama oko bende wacho ni stock magen gogien na stock mag kuo haya mano pacho bila wacho kanyo ni yiero ma ka otim makare nyiso ji jatelo nyaka yier makare telo maber tego hala kuom duoko nengo ngima piny obila sani bende oyoyo chien nikech police bed oversighted gi more than 8 bodies ma koro mono bila tiyo kan tie thuolo nikech makosa mare makori himanyo mogik to wacho ndalo yiero bech gik moko bende dhi malo kendo ngima bedo matek lwenje ko tulo bende bedo mathoth sama koko thoth to hala ok timre yudhe makelo chandruok gi te yudhe nyaka koro lok pachi koso tich
koso tich ok en certificate matimo maundu. Mano bila shemo tedo kama na inyo bila kuomotene. Adwaro kawe gi e laini mano owacho cha Seth ni ja ohala yepo kato winjo ni ng'anyo nitiere. Diponi ja ohala bende seyo kuom dhi mbele gi ya ohala kato bedo ni ose winjo ni samoro tungni nyalo bedo. Diponi gin bende winjo bende ikaw kenge makare mag ne ohandgi ok obed lwet joma richo. Kamo bilo wacho no chutho owacho adier. Wan gi group mag jo ohala. Wana gi dhano ka e piny ka wan gi groups adek. To nitiere gik moko ma ng'ato nyalo yiero. To nitiere gik moko ma ok nyal yiero. Iyudo gi ka gintie. Kata gi yudi. Namba achiel, kiyudo ni konyuoli anyuola ma onyuoli e gweng' moro, ok inyal wilo jonyuol ni gin mana mago manonyuoli no manen. You can't change them. Background mari ok inyal loko. Iseyudori kanyo. Mane kama iseyudorie. Wan gi physical appearance. Mano oseyudi ka kirateng' to ina kamano kata imudho kama ka mane mari kawe gi kwe. Kisebedo ethnic tribe mari kiyudori ki jaluo, yie ni jaluo. Period. Nationality. To wan gi gik moko abich kendo ma ng'ato nyalo yiero. Koro kanye ma jo ohala dwa nodonje. Abich ka ok inyal yiero, gin gi yudi kanyo, inipo mana kiseyudori e igi kanyo. Gik minyalo yiero gi. Sani ng'ama miyo kata ng'ama wuoyi kosepong' odwa kendo, onyalo yiero partner ne ni e teko ni. Mar ariyo, onyalo yiero religion mare kama odwa leme. Odwa bedo ja kopere, odwa bedo adwen sura gi wes ni e teko ne. Mar adek, onyalo yiero osiepene. Osiepe miwuothogo nikech osiepe nyalo rwaki chandruok. Mar ang'wen, onyalo yiero lifestyle modwa dago. Koro ing'eni ka wuono kata ka ang'isi ni ana prefer dak Dandora, to in idwa dak Ronda. Mano mari. Eka nitiere vision ma ng'ato nigo. Koro ing'eni gigo pogore. Koro jo ohala ilando ni jowadwa ng'anyo dhi bedo tarik makama. To koro kanya kama donjo ni nitiere gik ma ng'ato nyalo yiero. Koro mano yiero mar ng'ato. An kaka Seth kama aseng'eyo ni ng'anyo no, ing'eni ng'ama thuolo kayo, koneno kata tol kokete yo, to chikore. Ng'ama thuolo se kayo, koneno kata tol kowuotho to tol moro oneno to chikore nikech thuol no se kaye. To jowa kaka koro nyamera mowuoyo mani Kisumu miyudo koting'o njugu, oting'o soda gi pi. Ing'e gimomiyo biro chuno ng'ani nyaka chiew Lydia. Ng'ani noyudo siling 200 nyoro. Chiro ma nyoro. 200 ni kodhi go ot, 200 ni breakfast, 200 ni sapa. 200 ni odwa nomi nyathi pesa madhi go sikul madwa dhi chulo. Nikech gi kaka jok mauso pi gi jok mauso weche mag buskut gi nigo estate go. Gin gi duka moro mobiro wuoyo kod ko ni Seth. Ana uso ka. Miya gigo ameda par kata 20 wiye. Ang' nyithindo yud kaka chiemo ok nien gi pesa no. Koro biro kaw kata pi apar tindiko ni lady obiro kaw pi apar ira ma is equivalent to 1000. Koro uso to kelo ni 1000 cha. Ka en 1000. Koro oyudo 50 bob ewi uso mo uso go cha. Okano. Jomoko tuonore moko cham kata lunch. Ni kama kang' oting' gimoro dhi. Ma emang' miyo ng'ani chungo. Ng'ano ok inyal miyo advice ni owadwa kiny kik ichung'. Koro kiseng'ise ni okay kiny kik ochung'. Ng'anyo nitie. Kae to ketie point mayom niya. Koro tem niya. Wadhi dhi gona shopping. School fees akwamo go, rent be pok achulo. Koro tem kamano ng'at Nyasaye mondo kiny kik awuog e street. Koro mano en onyalo choose the kind of lifestyle mare. Mano in gi teko. Awinjo kobilo wacho kanyo ni jomoko onge okumba. Gima miyo sani ng'eny jo ohala dwa kata nowere gi wacho okumba. En okumba. Jo okumba, insurance. Tich magisetiyo go jo ohala. Jo okumba osetiyo tich othim gagera. Tich marach mapok nodwar mito yudi. To kidwa ng'eyo chieng' moro luonge jo ohala ma Kikomba. Wan kata gi joluo kanyo ohandgi osewang' Kikomba. Manego kumba madongo ok wadwa luongo nying gi, wanyalo ketho negi chiro nikech nitie joma pod oyie kuomgi, dipo kamayo gi maket kayiem nono. Lady ok gichudi. Mano ubiro bede koti ga par kata an sabine na wuoyo kodi ni ane kot
gi jo okumba moko higa koro adi. Koro en mana mention hearing iol kucho be kidhi ichak iparo ni gima nowacho higa 3 mokalo yawa na oda mwandu China awinjo ni pirates ni enam. Kore kidhi penja gi jaji gima na wacho higa 3 mokalo jowado to pirates be ni enam gi mwandu na eto mani bende no kanitie konyruok ka to sechego aya kochako chopo e port kacha wan gi Kenya Ports Authority mane thagruok maduong' mapok na dwaro ayudo aya kitieko gi jo Kenya Ports Authority idonjo kuom jo KEBS kitieko kodgi tidonjo ka kiare gino owuok China gi dwe achiel to odwa kawo higa mangima e port ka in bi dwara ni no okumba na yudo chandruok mondu na no kwal to na ngado okumba mar theft no kuri kidwa ni wachak kwa case mwandu na to kwame port kacha cha ok kata mar siling achiel samoro ni 10 million no kele kacha container mangima awinjo kibaga gi jo KRA jok moko biro kia jok mang'iyo weche ma ofake koso en madieri iwinjo kanyo chai madhore macham kuon bang' chamo kuon gi madho soda koro mano pesa nitie idagi to giri ni kawa tiketo kando ing'isi ni baba kikelo cross bearing in bed next bi ngane in pesa ni ready ni en pesa ni ready koro sirikal osebedo ka ng'iyo mano ok ni johala badhore johalu yie mondo tim kaka sirikal dwaro to nitiere jomoko ma wigi kam ka sirikal okirugi gichalo le moro miluongo no rango tangcha wigi tiyo kamano rango tang no riek machalo dhano wigi tiyo kamano in kibiro CPA no oda gimoro daktari bo oda gimoro kata mana yedhe oa oko wacho ni en okodwa tiyo gi yedhe ma kagi samoro ni kitilaf odwa no konjo tuo mage honestly amba oda anaja electronics kura kelo sola ta kelo ufa ta kelo TV ta kelo gimanade jago ni okelo weche ge makaga gibiro ng'eyo weche mag teams ge ne weche mag angogo gikonyo weche gi mag pesa jago ni okelo yath jago ni okelo electronics eka container ni ginyiso daktari ni yadhe ni kaka wapime wanene yadhe ni ok original en yath ma kako lose en fake to yani office matoke ka to ka daktari jam koni gini meet the standard ma jo medics dwaro sitanie koro ing'isi ni kare king'e mang'eny kamano ipuonjo wa tich koro ing'e ni mano koro arrogance ochakore tok teko gi kiburi ai tibiro ira tigon nyakora dera to mwandu mikelo ge ber to ing'e ni Kenya ka nitie kaka watiyo takono gi jowadwa na chulo fee mowinjore mar sirikal kaka sirikal dwaro na chiwo levies te mowinjore ang'o momiyo nyaka chai moro madhre ka ni bwana to in ikia ni wan e Kenya to CPA kaka koro example oneno ka gini ketho ne sani ngeche odich gi weche ne odwa konyo jok moko ma otimo auditing imayo mwandu moko odwa no dhi obede meeting kodgi mondo konjie cases moko mag finance to koni jowado odwaro pesa ni wadwaro 1 million to koni asawa 1 million na anyalo dhi yudo ng'at moro mano timne audit to ok no luwo weche ma jo KRA dwaro go anyalo konye e weche mag financial advising anyalo advise koro en ogolo 1 million wan ng'eni wadong' e mudho ka koro ibiro yiro ka gichabudho ma mamiyo seche moko johala ng'ado kona moko koro nyiso ni tend bede migepe bende osebedo ka kelo pek ne johala nyaka e piny kama wantie ka adwa miyo daktari bende weyo mano kwa duogo bang' yoni nyakoro Mgajwanga ma en siwinde mar ohala winje weche manyien yo machok kende kikidhi mabor. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower buds, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover.
Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo ka piny luo chiko ite. Aha, chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakom Gajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mar akwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Molino yo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalias to kapok wakelo ngolo. Wapuonjwa ni timo Ma en Maknani. Yesu tunyamor kabaki, Yesu tunyamor kadendi baba, Yesu tunyamor kadendi, Yesu tunyamor kalongi baba, Yesu tunyamor kalongi. Kidna ruoth. Mondo mi yud wer mar tomit na kaka skiza ton mari di star 860 star 418 hash. Parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Challenges masega bedo ka yudo materials matiyo go ema bedo challenges. Sabat, happy day. Kamara marama intiaru akie chenro mar injili ngima. Paulo ndiko ne kanyiso ni beduru achiel. Pogruok moro mora kik timruok nade kik yude kindu nikech Nyasaye mwalamo Nyasaye adiwa achiel. Biuru mondo winjane wach Nyasaye. Happy Sabat. Samora mora mitimo richo onegi kwa ng'wono mbele Nyasaye. Ukijenga kwa kembo kozi hautatikisika. Nyasaye luongowa mondo wabi kanyakla mondo omiwa yweyo. Magi duto mana e chenro mar Injili ngima. Sabato ka sabato chakre sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Jopiny ma Olkalau owuok oko mar gombulu mar yiero jaod bura margi manyien. Viongozi badala ya kutafutia vijana wetu kazi, badala ya kuweka mikakati ya kupea vijana wetu kazi, wanawatumia. Serikali medo dhir mondo keto kenge mag thiro timbe njore e pacho kae. Jatend migawo mar jotije sirikal Geoffrey Ruku okoni meto mar osaj jotij piny owacho dhi chakore dwe manyien. Machiegni kendo Nyakorom Gajwang' ma en siwinde mar ohala wadonje tielo mogik adwa na teri kaunti ma Migori mondo bedo winje koya kuom jo ohala nyako tenre kod yiero kod ohala. Achieng' amamo pesa ni to tek to oteka kabisa nikech sama ng'ato kawi ma idhi e event ne to gige ni okethore ogibichuli to I will say ni I thank God nikech I've never experienced such a thing. Marni josiasa obiro ogore magige na okethore. I have never experienced that. But to our fellow most experience, aneno ka most ok chul giga. Mago gin losses too. There is a time you are making profit and there is time for loss. Don't get. Koro sama wa make profit, we buy our things. Sama loss work be gige wa dia kamano yo. As Alban anga neutral for the because I'm in business. So if somebody calls me on their team Samora, I'll go for that business. I will do it.
but okabitamora. Akwayo josiasa wa ni mondo otem matek kabisa mondo gikawa campaign at this moment makoro wadhi chake campaign mawachomo mbele wakani ni mondo wabed gi kwe mang'eny, wakwaya kwe mang'eny mondo o protect our youth, nyithindwa masani wanyuolo mabe upcoming youth, wantiere gi youth ma brothers and sisters. Koro wakwayo ni mondo wabeda gi kwe at the moment magitimo campaigns gi, kasto kendo wachakwa kwayo gi kaka jo event planners ni mondo gi protect wa. Ray Mandela, an jadak mar Migori County ka kendo jabiashara. Tok yiero ohala mang'eny rochniga kaluwore gi jok ma omawa omiya, kendo kachung' mar IBC obet motegno mondo mi o deliver credible and election to gik moko dhi adhia kare ma ng'ato neno maler niya to naonge mbika eri kendo yombelo yo maler, kendo mano to dhi kelo yo makare ma onge chochni moro amora mar biashara madhi chopo. To kopo ni IBC ok keto ikruok moromo ma okelo election mobet ayanga, to chochni bedo nikech majority feel ni okomigi ratichgi kuom yiero mane gitimo. Ka mwandu ni nitie kumoro kanye machunyi nitiere, to ka arita makare osekethore, luoro nitiere nikech kiyepo to inyamonji ni biashara mi lose gimoro amora. Koro wa prefaga ni mondo ilor lakini bedo machiegni kendo ikri kata gi ji achiel ariyo makonyi ng'iyo biashachi. Koko mar siasa kaka an ja boda boda, adieri nyalo yudo ka koro ji odhi kumora achiel mondo mi jogo chak loso kaka ginyalo go kura. Tiyudo ka nitiere jok moko makelo koko, to wan gi nyithindo gi mine mago kura bende gocho ne sirikal. Tiyudo ka jomoko sia gi jasiasa moro okelo koko kendo dwani mondo okel lweny kanyo. Ero ka samego kura jotelo moko biro to odwa ng'eyo ni to kilo mare chalo nade kanyo, opimore ratil. Samo opimore ratil cha ema miyo ero ka gibare nyaka gi bunde moko ng'wech ringo rila nyaka moko gi geche. Mae makelo ni kansa moro dho yom ng'ato kecho sadhi ofwenyo ni ni kare nitiere kaka en gi ratil, ofwenyore opimore ratil ma ong'eyo ni kare ka gike okang'ni to kara dhi yombe gini. Koro kang'o dhi yudo lendo ma samoro oko opar to dhi kelo lweny ka tok lendo ma keso winjo ka koro kendo koro weche koro ringore magalagala biwinyo mano omaya kendo koro iro ka samoro kuno mage dhi gidonjie iwacho ni koro ochako keto wach ni mbele ni koro ochoro wache e dow ma kelo chochni mare ohala nikech sama koro ng'wejni ringore kaka wan wajo boda boda waneno matek seche go kech kata jomiting'o onge abiria oluor mar dhi nikech okoni yawa ng'wech mar ringore ni ma samoro nyalo kelo kata ngimana kama ok owinjore, miyo kata mon ma samoro ringo dwa dhi kata mane weche mag ohala madadhi e town mondo mi odhi one kaka dang manye gik moko ok nyal yudo nikech ang'o oland duoko moko owinjore gi ng'acha kaka noparo. Koro wakwayo jo IBC mondo mi ging'iyane gidhi giyiernwa yiero mafeya maber ma ok ni ng'ato samoro dhi kata tiyo gi omenda moro ni mondo mi olande yo moro ma ene modwaro chien owegi. Mae makelo chochni mar ohala e chuny boma kata weche mag yore kuonde ma ji wuothe centers. Koro wakwayo ni IBC dhodhu nonwa gonwa jogi kogno maber, landnwa ng'ato kako yombo. Wach mar ni dwa dhi land ng'ato yo moro machielo ma samoro odigi e kona moro mondo giland ng'ama gidwaro, mano ok wadwar kaka wan wananchi. Wadwa dhi yiero maber, wadwa dhi go kura kaka wadwaro maber mondo wayier ng'ato ma wadwaro. To koko ema ok wadwar. Koko ketho ohala, koko ketho gik mang'eny nikech kaka mine ma samoro mine ma wan gi mine ma mond liete amoro dwaro ni kang' wuok kamano dhi yudo gimo cham. Ka koro odhi to okelo koko ma ok ber. Ogen kanyo pache jo kanyo sekta mar ohala e boma ma Migori wadok Olkalau kar chung' bura ma Olkalau Nyakorom Gajwang kama bende wawinjie kaka jachung' gi duond bura mar DCP Sami Kamau Waweru Ngotho no wuoyo bang' luto ombulu Olkalau Comprehensive Primary School bedo nyiso yie ni en gi geno mar loyo ombulu no. I have just cast my vote right now and I am very, very, very happy at the speed at which
The IBC is working. I had the privilege in the morning to visit several of the polling stations or polling centers. The turnout is very wonderful. The people have come out in numbers, and the officers that are there are doing quite a commendable job. Just a few hitches here and there that are common, like in the morning, some of our agents were asked to provide copies of the ID, which is not a requirement by law. But we had the RO solving the problem adequately. So from where I sit, the process is going on very nicely. The security is very tight. The people are coming out in numbers, and I imagine them to continue coming out. There's still time until 5. Those that are still traveling, we wish them well, safe journeys to arrive here on time, so that every vote counts. I have done my campaign very well. I have put my trust in God. The numbers are very good from the exit polls, both from our side and even the side that we are competing with. The margins are very wide, and you'll see in a few hours. Amelo luonu nyakwara Mgajwang kabende hang nwange jaloch e chenro no mariero madhi mbele ol kalao Chris Owino podogo tach kono kata mana miyo wendwa thuolo mar wacho wach mogika kabende wacho mokamwalore chenro ne mar siwinde marohala chak gi CPA Zak Masiro kiwacho wach ni mogik CPA nyiswa ni to kawango mondo mi sirikal oneni ochumi mar piny odok kamane entie kato bede mabere bere bang tulo muoche piny kalure gi weche mag yiero. Kora ina mi dakika achiel gi nus. Erokamano Lydia. Gima nyaka wakwong watim kaka sirikal. To ok en sirikal kende. En sirikal japiny bende iye kanyo. But mokwongo sirikal onego ng'e niya bende nitie arita kwe moro. To ikruok ne arita kwe opogre gi ikruok ne lweny. Koro kik sirikal ikre ne lweny, but ne arita kwe maber. Kaka wacho mbele, tiende niya onego bed ni Kenya iuso mbele joketo mwandu kaka kanyo maber mar keto mwandu ma safe kata maler minyalo kete mwandu to podi yute. Tiende ni wan kata gi foreign investors ma samoro kwe ma e dalagi ema gi expect ka gibiro kanyo e Kenya ka. Kiketo kikaw kwe ma Kenya kata kwe moro gima iluongo ni kwe Kenya to buoge. To donge wawuoyo about unemployment kae. Tigi miluongo ni frictional unemployment. Tiende ni nitie nyithindo mowuok universities kata mosesomo mapok oyudo ang'ono mapok oyudo tich. To girito mondo giyud tich. Gidwa yudo tich kanye ka Kenya is marketed as a poor destination for investment. Tiende ni image mar Kenya nyaka losi. To ng'ama kwongo loso image mar Kenya en sirikal. Mano mokwongo. To mana ka giketo arita kwe makare to ginyiso investors kata jogo manyalo keto mwandu ni Kenya ber to gi etim. Mar ariyo awinjo ka jodala wa ywak to gi ywak kabisa tapani mane wachne mogik. Gi ywak kabisa ni to ohala rach dire yiero. Adwa mna penjo gi penjo ma tin kata adwa mna advice gi but through penjo. In summer environment to change. Iusango. Kako tachwe. Iuso sama chieng' rieny. Iuso ice cream. Kotho chako chwe. Podi uso ice cream. Onego bed ni ka kotho chako chwe. Chwak chai. Koro chak chwako chai. The man gum boots bende bed go ka. The man raincoats bende bed go ka. Man mavud mondo bende timni nadi ibed go ka. Tena temo nyisi ni ki johala ma smart. Ka koro siasa no chopo. Tigeni siasa benefit mna jok maringo kisiasa. Into kisiasa ne iringo nango. Kaka ari uso gut ODM di war gigo bed go ka. Iwinjo ke uso kajen zinga anya mandach Kenya usnai. Iwinjo bandana mar Kenya timi nadi usnai. Bandana. Iwinjo kikibedi ni in a town ti expect ni joka mondo timre nadi obiri. Koro change with the changes. Tena in change ni yudi kanye to how do you adjust mondo fit in that business. Erokamano nyasi. Seth Katiko kodi nyiswa ni to geno mar johala inango dakika achiel kende to kama wagikieni
bende un gi sirikal ni bro kelo nwarita maber kata lwasi maber mar timo ohala. Waonge yie gi sirikal erokamano Lydia, waonge yie ni gibiro kelo arita kwe nikech osetamo gi kuom thuolo malach, gino tamo gi. Koro en mani koro chandruok ni hande ji chomo yiero to ng'ere en mana macha bungu ema nyalo bedo mopogore nikech josiasa go gite gichalre. Ingeche bungu en mana macha ong'ere en mana macha to bungu ema nyalo bedo nopogore. Koro kata kawuono wawach ni jolinda ground, jolinda mwananchi mobedo sirikal, ong'ere en mana macha bungu ema opogore. Koro waonge kod yie kata dakika matin. To ne jo ohala mani kata thurwa oyugis ragwegeni, ji nyaka lokre gi gima timore kuom thuolo manitiere. Kija ohando mena tefwenyo ni sano Magongo Wasi ema dhi gorie Magongo Wasi very fast. To mana kaka CPO wacho nyaki change manitiere. Wan wauso electronic to sani wafwenyo ni PA ma jo piano jo siasa ke guro e gini ema dhi mane mwaka to waketo ni kanyo ningeje mani gima kelonwa pesa diongo ko kawo stock moro ni wadwa uso kamera to kamera no biro kawo olinga tagi 1,100 kanyo wakawo gima move mondo pesa wabed gi circulation mar pesa kama na hinya se Adera daktari kitieko nyiswa bende ni to what is the way forward tim nango jo hali winjo ka onge geno sirikal bedo adieri neno kata mana guns monj makage kache sebedo mana kanore to chal ka gima gimitimo malich onge ahinya daktari bedo nade kwatieko dakika achiel gi nus apa ni Lydia gima wanyalo timo. I will just sum up gik ma FCPO osewacho and Adera bo wacho ka ni sirikal nyaka now focus on strengthening institutions mo ango ndalo yiero wan gi institution mar IBC must stand strong mana ka kinjo jo piny osewacho kanyo no ni gi expect ni IBC okel negi report maber kata duoko maber kaluwore gi ng'amo yomba diera mondo mi weche gi kik bedi to other institutions kata security agencies gimbe nyaka gi perform mana tijgi maber kaluwore kaka chik dwaro. To mogik en ni ja ohala bende nyaka now consider gik mag riots gi kata na ng'anyo kaka a risk. Koro kiseng'iye ni en risk, one of the first things we timo ni identify ing'e ni ma is a risk ama gigi timore kama to jogi muko dukni wagi kwalo gik wagi timang'o. Koro ibe nyaka ichak ng'iyo ni to ere kaka idwa mitigate risk ni. One of the things minyalo timo ket kata ka in gi dhot mar bao loko bed mar chuma gik machal kamano mondo mi wageng gik losses moyudo ndalo ma ng'anyo timore. Kamano mano kanyo Dr. Otieno Panya bende wasebedo kae gi Seth Adera ja ohala kaachiel gi CPA za Kimasiro duto winjo kaka to obedo nyakor monga jang weche go motenre kod ohala. Geno marwa en ni jo ohala bro bedo ka puonjore pile ka pile kaluwore gi chal mar piny, chal mar lwasi, chal mar arita samoro bende kiweyo arita na sirikal ahinya ichak kendi iwuon. Mano e swinde mar ohala. Nyinga Lydia Okeyo, rituma sana.